Oyawre nyakoro muga jwango kinyi machielo ma wuktich mokwongo madu mar ang'wen higa ni ma en tarik 3 dwe mar ang'wen higa mar 2023 odiochieng' no ma bende gikone koro kweth mar Azimio la Umoja nochunga yanga ng'anyo margi ma jabedo chieng' wuktich kod tich ang'wen juma ka juma. Machiegni wapor weche gi duto kanyakla kaka jokanyanam kaka jokang'ata achiel e chenro ma kaka wanene kaka pile ibiro tayi kod an Victor Tieno ma ka juma kaneno kanyo ka yawut luo ariyo ma wige timo jere oseikore mar pidhowa kuku marieko kawuono e chenro ma kaka wanene. Wanafuon weche mopogore opogore nyakoro mga jwang' moko makamoro pondo ma ok ing'eyo. Waduto tijwa maduong' en kedo gi ewi mesa. Kitimana ka Ramogi FM kachuje luo kod Ramogi TV mabende biro menyo ni weche gidurte kamoro moro ma entie. Yemuna kawo thuolo mar wako wuod mwalimu Senior J Bonyo. Senior oyawre. Oyawre VOJ. Singo chopo. Jochi kudo na ndalo moko ni gik moko biro bedo kaka nyotimre nyoro ni. Maling chako nenore ga chon. Gima wacho ga ni wan kaka jofwambo kore ka wang'e gik mang'eny matimore kendo wawinjo gi emomiyo chenro mar kaka wanene ni ber. Wanene chon to wapimo na jopiny. Erokamano. No wacho weche gun gi Fred kato chal gi ma jopiny ne dwago ulero kayem no. No both kodin noa. Both kodin noa nikech gima timore VOJ en ni jowa jowa obed jogo ma iwacho ni joluo no wacho to ni jaote ok golero. Samoro seche mwa wacho gi wan kaka jomumako weche Nyasaye maber. Wachalo jomor. Mwacho ne dhi wach ne giuru kama wawacho nikech waneno gi chon kendo wawinjo gi chon. Erokamano. Kamano. Likno mane maber misebedo kilo gi marach misebedo kilo. Erokamano VOJ. Marach manyanene juma mokalo to en medruok mag masira mag apaya makiani en koth machwene kech kanye neno Naivasha ka to ne nitiere karibu ji 18 manyowito ngima gi tich ang'wen mokalo to kanye waduogo kendo weekend Kisii ji karibu 5 ma achiel kuom gi ne nyathi masomo e sikul mar Maranda to kendo nyoro godhiambo neno ka ji karibu mna 10 bendo hinyore marach mokalo mana but airport ma Kisumu kamano. So goya gi buoka ahinya ni ang'o miyo kisani wachako nene ahinya dwe mar 3 ka kama sira mag apaya odwa bire mang'eny ma apani nyaka wagoye machiemo to wapenjere to en ang'o. En ni nyamburko ma ji tiyo godo ge mok timne gi service maber to koso en joriembo e masamoro koro pach gi gik moko ng'eny nikech iwacho ga ni sama ngima tek kama to dhano bende pache paro gik mang'eny mone bedo gi focus kata gima timo koro ok wang'eyo to dwano wagoye mbaka. Manyo timore mok ber mabende nyo aneno to en kit siem mabende waburo lose mbeleka. Kit siem manyo siem godo jofwambo gi jalup jatend piny Kenya to kod mano miluongo ni jatend jotend migepe Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi kane gin e gwenge ma Kakamega. Nyiso ni tijwa mafwambo ne en tich ma watime nikech wahero to nikech watime lo jopiny. To chalo ka gima nitiere kaka serikal mar Kenya Kwanza ok ohero gik mwatimo. Pod gin gi kuot moro ni kaka ne ombulu odhi magi loyo ni chalo ka gima jofwambo mathuru kaka no kochung kodegi. So pod en gima gimakonwa to wan gima dwa wacho negi ni pod wabro tiyo tijwa kaka pile. Ok wabidok chien, ok wabitemo bero ne ng'ato, wabro wache kako timore, wabro nyiso jopiny gimomiyo timore nikech mane tijwa to mano mwatime lo jopiny. To maber na mokalo manyanene kor jumane to en makoro wadwa go mbaka ne. Erokamano. Ana wendo wacho ni koko manyosim nyoro gi Newcastle. To macha to donge gima jopiny te ong'eyo jowete yawa maka bende tigo pod waga mbaka gi ogini no wasetieko Fred Mosa enya maga jodoj makarabao Fredo yawa ami thuolo mar moso nyikwara mogi kod wacho ma ber ni gima rach ni oyawra ina Victor ingene gima no timore nyoro ber makudwa kethe gi wach no kudwa ketho no odiochieng' gi wach mar gima no timore ne Man U nyoro to aparo ni unyalo miyo wadoke ndara udwa ng'anyo kendo. Erokamano ina VOJ.
yiena already say yiena mondo me amos nyiko Ramogi ajwang kamoro moro magichiewe okinyi makawuono kendo kawuono adwaro dhiro mos makende ne jo county ma Migori. Kawuono ng'at moro mora mantiere county ma Migori amiyo gi mos makende kata jal moro mora mawuok e county ma Migori bedo ni en e county mamoko lakini owuok e county ma Migori en mos makende kamoro mora magichiewe. Aparo ni gima nyo okomora chalo gima senior J osekaw wechega. Okang'eyo nikech nyoro bende kane watu wake igirubwa moro matin kacha to naneno ka chalo gima senior J bedo jadolo nikech weche mag somo paro gi odwa donje wach mar masirni ma medore pacho ka to ahinya ma nchane otimore ma nchane neno ka nyithindo mathoth jowuoth mathoth jowito ngimagi mano manchane otingo school kata university ma Pwani University kamancha dhano mathoth owito ngimagi omiyo sama gigi timore to ntiere ng'ato madong nyathi kich ntiere nyithindo madong nyithi kiye ntiere miyo madong chiliel kata jaduong ma kata ng'ama dichuo ma wito jaode koro miyo magi gin gik makelo dhier kendo gik makelo kuyo kuonde mopogore opogore omiyo adwaro chiwo kata adwa chiwo mos makende ne jogo manyo wito anyuola magi wede kod osiepe kalure kod masirni motimore ahinya e weekend manyo kaloni. Gimachielo mabende komoro wa en lweny mabende nyo piny owacho joyao koda ute mag fwambo. Ang'eyo ni en gima wabiro wuoye e nyime kae lakini en gima ne okomoro kwaneno kedo koda kalak manyo owuok ka piny owacho kamoting'o obila nyojo wuok tumosuo koda ute mag fwambo to maen gima paro ni wasebet kwa wuoye ka jumbe adek mokalo to pod wabiro bet ka wamedo wuoye ko kamano to en gima morwa duto te ni kawuono ndara yom dhano nyalo bedo ni ji nie ndara maonge parruok onge kihondko moro amora ma omako pacho ka to aparo ni mano e chuny Twak koro miyo ok adwa go wiye malach. Erokamano. Flo wish kani Norway kamino ne Bergen ywak ni to koro mar Man U ni koro tielo ndi to kana mana jo Chelsea mag namba par kucho bende pod ywak pod nyiero Man U to Chelsea bende team yawa Chelsea bende weche kumikwache weche opira ka koche magionge go nyawinjo ki wacho ni gin ber ka koro gitu koth biro nyaneno ka Chuck Norris ka jomoko luonge nyao seteng lwete mogo mago gin weche mag ndalo nyakwara mga jwang nyakwara mogi weche thoth kendo ma indin mana chakruok mare kaka wanene ka wach mano nyiedhore ka en ni ka okuchuni to kilose en wach mane olak mokalo kendo gana nyalo paro godo chendo makaka wanene giko ne jatend piny Kenya Dr. William Ruto ne okawo thuolo kendo muonyo nyadhine kendo chiwo twak makende manye neno mar yao dhod twak e kinde kod jatend Azimio la Umoja Migosi Raila Amolo Odinga. Jatend Azimio Raila Amolo Odinga bende kanye loso ne otemo tuomo nigi ikore mar bedo kod mbaka gi jatend piny Kenya Dr. William Ruto e weche duto machendo kata kamano negi chiwo rangisi magik moko magigombo ne serikal mar William Ruto ong'ea nena. William Ruto nyo loso kamanya koronga jwang kano chako buko twak mare achiel kachiel ko wacho ni weche mo osebed ka iwacho kod jotend Azimio kuom jumbe mo ariyo mokalo chien gin weche mo osebedo piny mos kendo winjogi kendo gin weche man gi tiende kama kaka William Ruto nyo chako twak mare nyoro odhiambo. I have carefully listened to the issues raised by my friend, the Honorable Raila Odinga. In times like this, it is not about who is right or who is wrong. Like Winston Churchill said, I dare say, and I quote, courage is what it takes to stand up and speak, but it is also what it takes to sit down and listen. I urge my brother Raila Odinga and the opposition to call off the demonstrations and to give this bipartisan approach a chance for us to take the country forward. We acknowledge Mr. Ruto's olive branch for a dialogue on key issues raised by Azimio la Umoja. To us, this is a positive development.
Gikone koro nyakorom gajwang' jatend piny Kenya William Ruto gi migosi Ramogi Odinga oyie kendo ikore mar twak magite biro ndalo manok kende bang' ka jombetre moyiedhi oseor mar mondo mi olos kodgi jotend kanise, jotend dinde mopogore opogore kamoting'o nyaka jotend salam gi kweth mag jodongo ma osebedo katemo tielo wach ni jodongo kata jotelo ariyogi kaber to ne kaka nyalo go mbaka mar tieko weche ma osebedo ka chende Kenya ka mangima. Jay Bonyo kachako mana kodi chal ka gima okweche mawendo kapok achako kodi nyara wila odonjo ka yemuni mosi ni kora moga jwang weki kwil kodi kapoko ngene chon kanu atindo to ne wacho ni jo yomo nge wuothe chuodho ndio kwa kabisa na chuodho maka gikoth mano chwene karibu amosenyi kora mogi Jay Bonyo Fred Ivio Jay agoiro kamano nikech jumbe ariyo mokadho kasebet kabiro tunge ng'anyo manche nitiere kane wabe mondo wane ni to piny ochimo nade to koro kawuono amor nikech achiew ka koro wach ng'anyo onge piny ogonyore koro gima dine bed na chiew ka penjre to kawuono ang' niko wakanye gi kanye kawuono koro wacho ni Nyasaye oherowa onge ng'ama igoyo ochako luwe kendo kod koth mochwe Nairobi ka jowa kendo kodhni otimo maber kabisa buru mane nitiere ni bapa noluoko nwa ywak mane ji ywak cha gas mano wuotho mang'eny cha aparo ni koro piny koro fukre oyweyo erokamano erokamano ahinya ne wasechako ng'wech ndi Jay Bonyo wachaka kodi erokamano gikone koro chal ka gima iluongo ni iro madhuolore ma wang'eyo mar Vatican cha no neno en iro marachar na kuro marachar erokamano VOJ apani nyotimore maber nyaka wawachi ni nyotimore maber nikech waduto wang'eyo midhiero ma yande ng'anyo kelo ahinya te boma ma Nairobi ka to gi boma ma Kisumu jambetra lano biera neno kose mondo wacho ni sani no osedine negi makata donje town detek mano ngisi fuong'ruok ma dhano yudo ka joazimio nyoko nyoro ni gin to koro gitimo ang'owa gi keto thenge weche mag ng'anyo to kwadok gima nyotimore nyoro VOJ en ni wawacho ga pile e chenrowa mar kaka waneneni ni e siasa ka onge gima timore apoya ni ji ochung' to wacho ni watim kama gigi ipango chon gigi igoe mbaka chon nikech kanyi neno ka jatend piny Kenya kar sao chiko actually ne en sa par to Emmanuel Talam oro ote ne ute fwambo ni jatend piny biro bedo gi twak sa 10:30 to kapoko chopo sa 10:30 to gai mar Azimio la Umoja One Kenya bende wacho no biro bedo gi twak gi jo Kenya sa 11 mangiso ni gini oken gima nyopore apoya nikech mondo jatend piny obiolosi ngiso ni nyeyo osebet kamoro mondiko twak mare kata ondikne twak mare ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga bende mondo wach no dwa loso gi jopiny nyiso no bendo sebet kamoro mondiko twak mare ok ni no rito winjoge ma jatend piny Kenya owacho e kodwoko mangiso ni nitiere weche manowachi kapok jogi oyiere ni koro an wadhi kuonga losi asiki bende timang'o ibiro loso emomiyo wawacho ga ne jothuru ahinya ni gik matimore e siasa gi ok gipore apoya onge mapore wawacho gae kaka wanene ka ni kata bed mna ni jo Azimio la Umoja nyocho mako matek to jatend piny Kenya to gilange moting'o rigi ji to gikimani ichung'o giwacha ni gimako matek to tok pasia kocha jijo wacho ga ni warome tok tent romo mar tok tent ni to dhi mbele en gino manyocha timore ma jogi nyelose mokwongo emomiyo jopithurwa nyaka ng'e ni gini nyoko timore ni koro ni jatend piny Kenya nyobet kamoro to ko ni jowete ato weura dhi alosi to dhi okwara Raila Odinga ni wakwayo ni mondo tim ang'owa mondo we ng'anyo gi mondo tim kamano mar ariyo nitiere gik mang'eny bende siasa ka mamiyo samoro bende japiny iketo kama tek nikech jopiny oseyuadi nye giseng'e ni kawuono en ng'anyo maratipo min ng'anyo duto kisungu nya giko ni the mother of all demos
To rigi ji bende nyochiko ka gin kaka mega ni ma ng'anyo mogik. Wanang'is oteku moro kaka serikal. Kaka serikal. Koro japiny be nyoketa ng'owa kama tek. Nikech ka nyoro nya wuotho kuonde moko gi weekend chakre tich abich ngeso to ji penji ni to Monday ni bro chalo nade. Un kuma untie no uwinje na ng'o ma bro timore un Monday. Nyiso ni japiny nye nitie kama tek nikech ging'iyo ni ka serikal emose wacho ni wabro deal gi jogi wabro nyiso uni wane serikal. To jogi bende koni ubendu ubro yie ni wane ma wan gi jopiny. Weyo japiny ma okodwa dhi ng'anyo ni kanye. So jopiny nye nitie kama tek. Emomiyo ka ji ariyo gi owuok oko mokoni ooyo we koro wathegre wadhu walosi to miyo japiny fuong'ruok maber, miyo japiny koro bedie gi yot moro. Kong'iyo na diera Kenya pod nigi jotelo. Kenya pod nigi jogo ma pod parie Kenya, ma pod ong'eyo ni piny mar Kenya nyaka dhi mbele, ma pod ong'eyo ni kata bed ni gik moko tek weche tek. To piny igero gi mbaka. Mbaka ema gero piny. Maka onge mbaka no, to onge kuma piny dhiye. So, mago gik mane nini. To gima diera, madwa wacho gik en ni ng'anyo bende. Nyose chopo kamarach. Nyose bedo ng'anyo makata ni chunyi en du kata dwaro nyene ni en ng'anyo mamuol. To jo maundu nyose donje. Kineno gima nyotimore. Maundu kum jopiny, koso kada mano bila bende nyayo maundu no. Maundu en tieng' diriyo. Police olokore jonjore. Jong'anyo moko lokore jonjore. Nikech mana ka kwa wacho ga ka ni gimomiyo ng'anyo mamuol berie ka en ma nitie gi jok mang'ie malowe mong'e ni kaka wan ji ang'wen ma Fred, Victor, Roslyn to gi Jay wan wang'anyo. To kone ng'at mar abich ma samoro ok en ng'atwa tipenje ni to in ng'ati yakanye. To in mwadwa dhi ng'anyo ni tin ang'o miyo duk ng'ane cha eming'eyo. So ne nitie jok manyose donje ng'anyo ni ma gin gitiyo gi ng'anyo no kaka nafas margi mar ketho gik jowetegi, mar ketho gigo magisebedo ka gigombo. Ng'ato nyoko kamoro ni itie TV manyose neno. TV moro nyose neno. Kawuono en nodwa dokot gi 65 inch. Ineno, mano koni nitie jok moko ma gin gineno ng'anyo ni kaka yo margi mag yuto, yo margi mag yudho gik jomoko, yo mar ketho gik moko mar kelo gasia. To police bende nye tiyo gi ng'anyo ni kaka yo moro mar rakruok gi ji, ahinya to jofuambo. Nikech sama jofuambo menyo to koni kama timore to tamo gi nafas mar rakruok gi ng'anyo gi, mar goyo ji kaka ne gitimo cha. Koro nye gitimo ni ka gi target jofuambo monde ma jofuambo ring to gidong gi nafas koro mar timo maundu bende. So ng'anyo ni nyose bedo ni koro jo maundu gi jonjore odonjre ma kako chunge ni miyo dhano nafas mar yueyo to ng'iyo to kone adiera wadwa chomo kanye kaka piny. Kama oksa moro bende joma supply serikal gi tear gas be wala koro kethore. Tear gas manche gitiyo godo be gin masanya sani adier. Okay. Kanya semo. Gi pesa allowance mimi police change ni national katubedo ni migao mar police tinde nigi gimiluongo ni independence kata financial autonomy no. Ang'eni tie jomoko bende sama gindiko impressed ko nitie kuonde moko mag bende gimbe gindike meg gimoko. Koro chal gima koro ofire jolor. Okay. Rosi gini opore koso kopore. E wang' japiny ne chal gima gini nopore negi. VOJ wang' japiny to gini nopore. To kaka wan wawacho ga ni wan jofuambo. To kapa ni gini nopore nwa. Ngech kanye neno kako boke nyocha ndiko manche migosi William Ruto ne ni oko. Ng'anyo mawuok tich, gik manotimre wuok tich. To gi ng'anyo manotimre chieng' tich ang'wen. Kane ng'iyo kata kako boke nondiko kata kaka jofuambo ne wuoyo, ne neno ka jok mane nitiere kaka tong' mar serikal ka ne pogore. Manyochi winjo kari gi jino wuoyo Malava mowacho ni mano mana wach mar jofuambo. Onge gimopogre kinde gi minister mar interior. To kanchi neno pichni maniketo kata buche mane rigiji bedo godo gi obila. Ne nitiere kama ji ne penjo ni to minister mar interior ni kure. Pichni kanigoyo to waneno mana wuodwa Raymond emobet koro kar jatende.
to mane aling manie sirikal gi joko ne wacho ni ntiere kaka gwenyruok nobedi. Mane minister ni wacho ni en kama osebete gi tich mosetiyo gi respect ma intiere gode Kenya ka gi oko, nitie gik mane pango manotimo ang'owa manokoyie godo. Makoro ni yudo ni ne ntiere parallel center of command. Manyiso ni ne ntiere ma Kindiki luo, to ne ntiere mane Rigi Jibe nitiere godo gi jatend obila ma en Jafeth Kome, to gi Raymond iye kae. Kora paro ni king'iyo obokego ma ne gima ne ji osewacho, kendo ni neno ka aling' jok mane ni machiegni gi William Ruto ne wacho ni koduogo to gik moko biro bedo mopogore. To adieri ka ni neno duogo tich ang'wen, nyoro sama ne giromo ne en Jumapil, inyalo ng'iyo ni ne en daladi, to ne giwuoyo. Manyiso ni kaka ne gik moko dhi mbele, gik moko ariyo wuok kanyo. Achiel ne en ni namba 2 mar sirikal ni ng'iyo ni to ka en owuon nitiere loch neno ka en ma ochung' onyalo dhi nyaka kure korito piny. Mar ariyo, gino ne miyo William Ruto nafasi mondo ng'e ni en ng'ama duong', en ema the buck stops with him. Koro itimo nang'o kama koro nosechopeno, nyaka koro ng'ato ne duog piny mawachi ni Kenya duong' motimo ang'owa moingo jok moko. Mana kaka ineno Saitoti nowacho samoro ni chopo a time ma the nation is more important than an individual. Taparo ni mane gima notimre. Mar ariyo ka nineno wuoyo mancho bedo Malaba, manineno ka josiasa ma Kenya Kwanza nodhi te, kendo kanisni 40 mane ntiere kanyo. Aparo ni nyoro ne jo kanisa timo maber kabisa, nikech jok manodhi lemo Ruiru ne jo kanisa tambre ni siasa nok go kuro. Kendo jo Catholic bi neno ka Bishop Kivuva no wuoyo Mombasa, mowacho ni wan okwabiyie jo siasa mondo tim ang'owa ogo siasa. Kora paro ni kanisa be no doje sani en mana ni wacho ni Johnny come too late. Nyocha gi yao kanisa kabisa, kendo kanisa e platform manche ji tim ang'owa yenye. Taparo ni no chopo kama jomogi mano buko wach matiyo gi kanisa kaka yor bayo wach ne jowetegi. Aparo ni nche gige ni siasa serumo, koro ne gocho ni koro kanisa ka Rozi wacho ni Kenya Kwanza. Ni ya samoro ki moro buogi bakoro ine piny ka to kichwada e ngama mane piny. Ni sani ji mang'eny ok ochiew maber. Ok ochiew maber, koro kikwanyona ahinya. Koro wach kanisa ni be nodwa bago ji. To maduong' kabisa ma aparo na gone erokamano en jofwambo. Ni neno ka jofwambo nyocho dhi mano dhi moromo Manzoni tich abich, mago tieno ne buro dhi nyaka chunyo tieno. Mane gichiwo tich abich ngeso gi nyoro, magi wacho ni koro wan kaka jofwambo nyaka koro wachung', nikech kani neno nyaka nche ng'anyo ni chak joweto wa madhi mna 25 mano inyore, kendo kata no inyore ng'enygi no inyore lweto obila. Ma moko ni neno kata obila ginyiso obila ni konyo, to obila nyiso gi ni thoura thoya. Koro no chopo kamambe no wacho ni ok go jaote ok go galero. Koro wambe nyaka wachung' mondo wachi ni kama wachung'e ni mae gima wadwaro. To nyoro kane gichiwo wach margi ne giwacho mabe ni kawuono kane nitie jafwambo mane dhi hinyre, wambe wane wadhi luongo ng'anyo tich adek. Mane en ng'anyo mar Kenya mzima, to ne wadhi chako gi ofis mar 2 mar Rigathi Gachagua, nikech kanche giwuok kuchocho no chimo jo fwambo tir mo wacho ni wuok tijni wadhi ng'e ni en ng'a. To mano bene Mudavadi be no wacho. Koro ing'e ni magi joma donge sirikal ok wuoya. Machielo ne en obila maduong' Jafeth Kome. Ni neno kaka ncho wuoyo kata mano wuoyo kata mane jofwambo hinyore, en no wuoyo wach mar joge mano hinyore kata jopiny no. Koro momiyo magi kano wuo kane neno ji kane koro wuoyo, to mano bene nyiso ni kama no chope ne nyaka wayud ng'ama ne nyalo bedo gi wisdom. Mondo ng'e ni to piny ni dhi kanye, nikech kama ochope no ka piny olwar to lwar gi ji te.
kata joma nchi wuoyo matek mane wacho ni gibobedo state house ka ging'ie compound ni to baba donjo kosok donji oko donje compound to jowinjore koro ing'eni moko be ntiere ma sama idiro to nego bed ni idiro king'iyo niya ni to kolwar to kik alwar piny ahinya oyuda adiere kanyo ero naneno kit rwakruok ne nyoro state house bet ka gima gichane chal kaka nopoe koso gino to nopoe nikech pile pile kata nchi winjo kowacho kae kaka wanene ni sama ji dwa winjore nyaka igol tenge jok ma gin ka gintiere ka ng'eni ntiere jok ma capital mar yanyo jakom nyomiyo ji ong'e ni gintiere joka jakom kocha cha be nitie jok ma kanche go jokoni to ji ng'e nang'owa gintiere koro sama udhie wach mag tek kaka winjruok mane jogi winjre to nyaka ukete jogi tenge makoro kudhi tubet ji ariyo tupenjuru ni to koro ero wantiere ka wachimo kanye makoro kuwuok tudhi nyiso gi mana ni mae gi mwatimo ang'owa ema wawinjore to kuting'o gi ma bro gwedhi to nyisi ni mano ok wayie ng'ama chelo bo wacho ni ma ok ayie lakini ng'eni seche ka un mana ji ariyo kende koro nyaka uket jogi tenge mondo gimbe gibuog mana kaka gitimo ang'owa ka giwinjo wachno tadieri neno kata nyoro bang' gimane William Ruto wacho to kata Raila wuoyo ni neno jok manche wuoyo marach kabisa mane nyisowa ni wabro ng'e kawuono makata jo fwambo no luong ni jo Azimio ni neno ka pachgi kata ndiko margi gine social media opogore olokore to kata William Ruto wuon nyoro ni winjo ko luongo jakom ni my brother osiepna mago gik mancho ko winji nyocha winjo jakitenda wili jaket piny ya jango to nyoro ne winjo kati mango olokore kata rid gade gashago kani neno ko ndiko gotieno no wacho ni honorable aparo ne teka ina ndiko honorable no kingi otena no bange kanyo no chako njawe no chako keto gimore iye kanyo pachal gi ne pok gicho oruchore pache manyiso ni pok ong'e mana wacho ni kata kane ing'eyo body language tiyudo ni gini no buoge manyiso ni pok o understand the extent mar gima ne jatende wacho manyiso ni en owuoyo nikech koro kaka namba 2 nyaka wach ni sirikal marwa ane iye tang'e gima timo ang'o matimore lakini kaka no ndiko cha kisome maber line ka line tiyudo ka embo chal ma kodwa erokamano Fred en ang'o mano dhiro ji ariyo gi mondo chope kama ne gichope ni nyoro no en gima jo Kenya ne ok gen jakom Okinyi e Twitter handle mare nyonde kone wadhi bedo gi min ng'anyo duto te sirikal kuma chielo gi ji kan tiere gwenge mag Malava nyo wacho ni wadhi nyiso teku mar ka sirikal to ka girkira gi nono chal gima chunji no lendo gimuonyo nyadhi margi ma weche duto mane chendo koro oyuo mayom Victor mokwongo gima nyaka wayie ni jakom no mako William gi kamarach amen ka ji dhao kinde duto to luore gi kama imako godo ng'ato inyalo bedo ni imako ng'ut ng'ato to mitie lelo koro nyaka ang'o many kako nyalo yudo thuolo ma ka en amen mantiere gi ng'at mochung' e kindu to ng'ano wacho ni we mondi to bende nitiere kuonde kata mana mag del ng'ato ma samoro kimako go ng'ato tinyalo hinye moko yie mondo mi dhano yware godo amen ibiro tieko gi wiyi koro kalure kama no make godo no make mano dio piny to piny Kenya no thung koro kama ne piny othung ni giko ni nyaka ne owe kama make godo koro mai mano miyo William oting'o bade mowacho ni kama imaka godo ni kama e lweny to we mondi ayie mondo mi atim gimi dwaro ni mondo mi wawinjire ang'o matemo wacho king'iyo kama ne gini osegike to piny ne chwer remo to chwer mar remo ni nen gima number 1 ne okuongo king'iyo statement mar William to iwintiere weche mano wacho kacha achiel kuom weche mano wacho ni en ni picha mar Kenya pinje maoko
ochido rach. Mae bende kaning'iyo kata mana lipode mancha ne wuok e jok ma ng'iyo weche mag kwano pacho ka to ncha wacho ni ekonomi ma Kenya ne hinyore nikech jolimbe mancha ne onego beni timo limbe. Kinyalo paro juma mokalo nitiere meli moro mane kalo gi jowuoth mago jok mabira ka gitongona to giwinjo mana maber ka giyweyo ka ne gidhi nyocha ne okogoyo e dho wath mar Nam Chumbi odhi ogoyo e dho wath ma Zanzibar kochomo South Africa. To mae ne meli man koda jolimbe mathoth mayo miyo kata mana otende mantiere ka dho wath Nam Chumbi to nyaka kuonde man gi le kaka Masai Mara ncha nino ka governor makuno ncha no sewuok. Magi gin gik ma kelo yuto pacho kae. Kiweyo mano ohala sama ne ng'anyo chakore e odiochieng' mokwongo gavana ma Nairobi nowacho ni Kenya wito bilion 2 mano Nairobi kende. Bang'e kining'iyo to Nairobi kende koro ne wito bilion 3 to magi ka iweyo mag ji giwegi ohelni matindo pod ok okwan. Migini no odiyo piny mogika marach ma odiochieng' achiel kata ne jomoko wacho ni ng'anyo ni ncha ne ok ochopo kare. Adwaro nyisi kaluwore gik manotimore ng'anyo ni ne ochopo moloyo kata kama ncha jakom ne expect ni odhi chopie. Nekech ng'anyo ni iyudo ka holiday cha jok mane paro ni ne ok onyal bedo holiday kawuono ka biro ka eto ndara opong kendo geche opong ma samoro nyalo chuni ni lor mondi manya piko iwe gari drep yo bigo imany ka kinyalo dhi e kichop kama idwaro. Koro ki compare odiochieng' ma kawuono gi odiochienge ka ibiro ka the cost number 1 mar economy ne oseinyo nekech ing'eyo ni kaka ncha na wacho ng'at man koda piny ma wuon piny en ker kata en jatend piny. Raila gik mano odwari seche gi duto teto ka koro gik sama koro igwe dhoth to jo Kenya sama koro piny tek to ging'iyo jatend piny to mane ng'at ming'iyo. Koro miyo king'iyo kaka ne otiele kona chuno ni nyaka no many kako nyalo fuong'ore. Kiweyo mano tibire wach mar ariyo ma en hinyruok mane timore pacho kae. Dhano mathoth jo wito ngimagi kech kata mana ng'ata chiele ma wito ngimane mano en ngima. To ne ogik kama koro dhano ok oluoro ng'anyo kendo. Nogik kama koro dhano yietho. Nogik kama dhano iwuoke oko Victor kinyalo neno ka pigcha kinyalo pigno ok enena pia. To gik kama dhano koro yie ni giwinjo mana ni ntiere wer moro no oket kacha ma minyunyuzie maji niwe mweupe koro jiwacho ni picha koro ola kuom gi mondo oluok gi maler ok ochuno gi tiagas cha to koro chalo iro mane jikon ne oket gi malich. Mano en kama jatend ng'at moro motelo ne piny moro kose gik e level no to koro nyaka ibed motang' nikech ne nitie kuonde moko mane jopiny be ne rakore gi polis ma polis tomo ng'wech obila ema koro ringo. Koro nitiere level ma kose gik to nyaka ibed motang'. Mane momiyo iwacho ni iloko strategy gini wawacho ga pile koro pap kadiny jakom no odiyo pap ma gik manyaka wayiere jakom no odiyo pap ne sirikal makoro chuno ni sirikal Victor kugi kama koro neno gik mane waneno kaka mane timore Oyugis makoro dhano emodonje wi gacho bila gin makoro ginyiso driver ni donj koni do koni tiende ni ok gideo ngima gi koro nogi kama koro ne giyietho ne piny koro kugi ke level no kata king'iyo kaka ncha ne jakom owuoyo ka ncha ne gina Siaya kit wuoyo mancha ne giwuoyo kacha kano gik Victor gima ne dhi timore ka wuono ng'ama ne ong'eyo onge ne wanyalo mana para gima ne nyalo dhi timore. Wanyalo para gima ne dhi timore. To maduong' moloyo en ni nogi kama koro ji okoluoro bila, ji okoluoro tear gas. King'iyo report gik mancha ne otimore chieng' Thursday, ing'eyo ni kamoro ncha ne ok owuok maler to police stations ariyo manyocha ne jo ng'anyo donje achiel en mantiere Kware to achiel nitiere kamoro ni Kwandege. Manyocha jo ng'anyo dhi moriembo bila ma gitoyo gik moko kanyo ma gini ma koro gidong ka gitimo gik mano en gik ma kogik okang'no to piny owacho kata sirikal moro amora nyaka doge gimiluongo ni drawing board. Tiende ni strategy mar tiyo ga goko cha ema koro mit ne jo piny ema koro mit ne jo ng'anyo nikech gima ji oluore piny mangima en tho. Ji wacho ga mana ni okaluoro tho lakini koro kinene ubiro to onge ng'ama rito to nogik emia paro Wajakoya professor ano kaluro donisas
tiaga sero to ka koro Victor e piny mora kogi kama koro oganda owuok ni koro ok giluoro tho to nyaka idogi par diriyo. Mae ok en paro diriyo kata ne sirikal kende to kata mana jo Azimio bende nyaka ne par diriyo. Mogik ewi wachni yande ne wawacho e kaka wanene ka ni koluong ng'anyo mano juma achiel ka ng'anyo podoko ka nyalo paro chenro mane wan godo kae koluong ng'anyo to thoth ji biro wuokie ndara ok ni nekech ombulu nyocha ne okwal thoth ji biro wuokie ndara ok ni nekech gidwa ni mondo yaw servers thoth ji biro wuokie ndara ok ne gimoro amora to mak ni nekech onge mar chiemo. Koro ji mang'eny biro wuokie ndara mondo mi gidhi gitur duka gidog gi mogo e ot nekech samoro iywak nyathi manie ot Victor nyalo beti ywak bunde nyalo bedie mabet mitie maloyo ywak nyathi man gi kech e ot. Ka in gi nyithindo to giywak nikech neko gi e ot ka ti idhi oko ti nyalo winjo ka samoro mutiagas no nyalo betie maberie moloyo nyathi ma ywak e ot magima chamo onge. Koro miyo ne ogik kama ncha ne wawacho ni biro gi kama kata mana Azimio wuon ne ok nyal bedo gi control mar gima dhi timore ka. Nikech king'iyo gima ncha notimore chieng' tich ang'wen lweny ncha ne ntiere Eastlands nyaka saa 7 otieno. To gima ncha ne kelo lweny ni en ni obila ka notamo jogi donjo Otaring road to koro jopiny gi nowang'. Koro giwacho ni wadwa ng'en tu biro go tiagas magi kanye. Ne gigoyo makoro inno ko obila bende tiagas omero. Koro ogik kama jogi wuok koro en lweny. Koro lweny ni jonjore bende odhi odonje iye. Mana kaka senior J ne wache kacha bende koro nitie jomodhi wero. Ma en kodhi duka gidhi Kisumu en gidhi Kisumu koro en bodhi wero to kinyo sayudo kamoteri gigi koro nosedhi ogik kama koro dwanyore momiyo strategy manyocha ne piny owacho kata ne sirikal notemo tiyo godo no fail. Kani neno gi pichni maricho kaka gik mancha ne otimore kane gidhi gimonjo puoth jatend piny machon Uhuru Kenyatta mano bende gineno ka ok otiyo. Koro chuno ni strategy kende mane inyalo ti godo ne en strategy mar timo ang'o mar neno ni ng'anyo ni odok chien. To mogik nekech ase gik mang'eny en ni William Ruto nofwenyo pach jakom ni strategy en ang'o kidwa nego thuol to igo thuol sama thuol pod ogoyo tach to kiweyo ma thuol oriere mowuok nego thuond no tek. Koro jakom no kiro thuol sama thuol ogoyo tach koro ogo mana wiye koro ogo mana wi thuond ni ka thuol nano to koni gini dhi hinya koro we mondo ong'iyane koro ka thuol yudo ka kolulore mos eko nyalo yudo ka kitimo ang'o kaka koro ginyalo wuoyo koro kata igo dende te ok inwang'o dende thuol kich jok mosenego thuol ong'e ni thuol kata igo dende to ok igo wiye ichalo ng'amo timo nono. Koro mae gima notimore gini omiyo kama ne wagikie ne en kama ne ok nyalre. Aparo na asewacho ni mogik wawe kama nanya Nyarawila kapok idonjo abro gombo mondo ing'iso ni to twak mar president nyoro ni no chalo twak aina mane kaluro koda gik ma Azimio osebedo ka sundo ni mondo tim be no mulo gik moko duto te. Apani gima ne owuok e ratiro maparo ni jo Kenya teno winjo ne en wach mar yiero mar jo IBC commissioners manyien maparo ni mano to ni neno ko wach mabe ni ayie wanyalo dok e bunge mondo wane kaka wanyalo time in a bipartisan approach. Kinyi chiwinjo jo Azimio mane gima nche jo Azimio be dwaro. Azimio no wacho ni wadoge IPPG mane giwacho ni ema nobede maber kabisa 1997 kura mar 2000 2002 kura mar referendum mar 2005 kano chopo 2006 mane Kibaki koro doke kura mar yiero mar ariyo under PNU ema koro no opuodho commission manyien mane koro wuok e IPPG cha modhi makoro 2007 mane winjo ka Kivuito wacho ni en okia ng'ama notimo ang'o ng'ama noyier. Koro mane manche jo Azimio wacho ni kogo matek kabisa to kara watimo ang'owa waduoge IPPG nikech king'i adieri kata kaka ne William Ruto wacho ni en noluwo chik mar parliament to jo Azimio wacho ni isenyiewo wajumbe wa koro kata parliament no ne waonge gi teko
emomiyo nineno National Assembly ne ging'anyo ma wajumbe notimo ang'owa owuok magazimio. Senate ne gitemo motimo ang'owa mabe otamogi. Manyiso ni chik manowuok e parliament kata kane en kaka giwacho ni doho ema nowacho negi ni gitim nomiyo teko Kenya Kwanza moingo upande moroni. Koro kaka sani William Ruto no oseyie ni mondo koro gidoge parliament obed bipartisan, manyiso ni ka jo Azimio kelo namba makama to jo Kenya Kwanza betimo ang'owa kelo namba makama, then koro giwinjre. Rosie, okopogore gi mano timore e kinde mane senator kinde no ma en governor ma Siaya gi governor machon ma Meru no bedo gi co-chairmanship mar loso winjruok maket kod gima koro jatend piny Kenya ne wacho ni ing'eni mane gitimo cha nopogore. Machicha niluongo ni Joint Select Parliamentary Committee on IBC Affairs. Manyiso ni ndalo cha ne onge chik mane keto selection panel mane kwedho jo commission. Magi gin giwacho ni parties o nominate directly parties kaka notime IPPG ma 97. Manyiso ni kar mondo dogo yier kendo jo selection panel makoro ero ticho osechamo. In fact nego wapenj gi giduoko na pesa waka. To be aparo ni nche tijgi no be notamogi bet gi influence tich abich ne gin panari. Magi luongo nyaka jofwambo ariyo manobiro. Magi council meeting. Ora aparo ni gimbe ne aparo ni tich mane gitemo ni aparo ni jo Kenya be no ng'anyo nikech kata ni neno jok mano apply chairman ne ji 25 to jo mane dwaro commissioners ne ji 109. Koro mano nyisi na dieri ntiere kata kaka process ni be kata kane itime jo Kenya ne onge ga dieri e process ni. Koro ka jatelo wacha dieri ni wadogi mondo koro wane wachak ng'iyo ni to wanyalo chako wuotho nang'o. Ng'eni mano tur mokwongo. Jo Azimio kano oduoke to no pango mowacho ni wan gik ma wadwaro the irreducible minimums ka pod otimo ang'o ochung'. Achiel kuom gien pek mar ngima. Pek mar ngima ni nyaka wang'e ni to jo Kenya watimo nade. Machielo ni winjo ka giwacho wach mar yawo sava. Mane kata neno jatelo William Ruto no temo evedi kane jofwambo penje mowacho ni mago ni e statement. But jo kane dwani mondo timo ang'o owach maber ni to kanyo wach mar savano. Nikech kisewinjo jo Azimio wacho ni chik king'iyo article 38 oyienegi kaka jasiasa ni mondo gikwa kata ja Kenya kata wan jofwambo under article 35 wanyalo dhi wacho access to information owacho ni wadwaro information ni mondo miwa. Koro mano ne okuwuok e ayanga ni to ibro tim nang'o. Koro magi gik mane neno ka jo Azimio kano wuoyo ne giwacho ni kata kawa wacho ni ng'anyo wa step down to wadwani mondo wa create room mar dialogue mondo wane ni to weche manche waketogi ka wadhi mbele to bedo nade. Lakini an gima ng'eyo ni kata ka debed mana ni William Ruto gi Raila no luongo buche manyoro mowacho ni kama e kaka gichung'. Bura no ken bura manyore manokwongo. Jogi osebedo aparo ni nitie kaka ne giyawo channels mag wuoyo mopogore ma jogi osebet ka wuoyo. Koro wuoyo gi no emano gik kama koro ne giwuoyo kamano. Lakini ka wadhi mbele ka tapa ni ntiere gik mang'eny ma either bro wuok ma bro bogo wan nikech kata jakom ni njoko wacho ni ka gik ma wacho gi kotimore to e wi kachiel wabro doke ng'anyo ki. Erokamano. Ang'eni wachni wabro tuomo na gik ma Azimio bandho nyakora mgajwang'. Jay Bonyo kan ni winjo twak mar jatend piny Kenya. Jomoko ne wacho ni ne achiel kuom gik mane omulo jo Kenya nye wach mar ngima ni malo. Ne chal gima okomule gi chunye. Kata bed no penja chien gi jofwambo. Mo wacho kanyo ni mbolea gisende ko jopur mchigni malao na milion modhuro. Mbolea bende gisekelo. Mar jiweche mag pith gi pure pachoka. Twak mar jatend piny Kenya ne nigi rem mathoth. Nikech mana kaka Nyarawilo osewacho gima ne owacho kende en weche mag selection panel mar IBC mano kende nikech kani neno weche mag yawo sava nyoko ni jo Kenya no dhi e yiero ma yiero dhi e doho ma doho maduong' uchiwo neno ne mogik ma en kuma entiyo ng'e maber ni duoko mar yiero no jo Kenya no setimo ang'o no sekalo. Bech ngima mani malo nyendhem kuome. Weche mag
iluongo ni kaka oseibedo koyiero ji matiye serikal mamare nyokumulo ktamu koro king'iyo gigo mane Azimio keto kaka dwachgi gi gigo mane jatend piny owacho ni giyie lose nyisi ni pod nitiere olalo mabor e kind gik mane jo Azimio dwaro to gi gik mane jatend piny okone gi bro Twak to mano duoka kuma na wache ni Twak aina ni gima nya jatend piny bi masom ni ma gima gitimo ang'o gima odwa kwayo jo Azimio mondo chung ng'anyo mondo gilose to mondo jo Azimio bendo yie ni wayie warwako kwayo mar jatend piny Kenya nyisi ni mbaka mane jogi goyo mae kende gima ne gisewinjore ma gikoni mae kende mwadhi timo koro bech ngima ni sijui bech mogo mondo dog piny bech mafuta sijui ang'ang'ogo onge nen mana wach mar selection panel mar IEBC ni kende temo miyo wako ga pile kaka wanene ka ni jo siasa gi timo ga mana ng'eny ne gigo magine magidwaro gigo mabeyo negi ok mago matuo mang'owa japiny Kenya nikech an kama betene gi kaka nene VOJ de ber na ka jogi gima gigoye mbaka mokwongo en ni to ngima ni malo ang'o madwa tim subsidy mane nitiere kande bende nitie kaka wanyaduoke subsidy go moloyo te mafuta mar petrol gi mar taya mitiyo godo e udi gi mar diesel ma mtokni mang'eny mag public tiyo godo to mar oduma kata mogo mondo japiny onyiewe mogo ni ebe mayot to achakwa me subsidy jogo mag ntiere kembe maloso mafuta mo mitedo godo gi nikech magi gik ma strategic ma kidwoko piny to ngima chako bedo mayot na japiny tineno ka gin gichako giwacho nang'o IEBC selection panel mangiso ni gite wigi ni 27 masani ni makang'wa ka eto kaka Rosalind dwadhi nyonwa chai kaka nosewacho no dwadhi nyonwa chai bech mandas modwadhi chamo alfajiri ka mandas ma alfajiri en siling 150 kanye pok gigi otimore mandas no nwanyeo siling 90 so ng'isi maber ni gino manitiere chuny japiny ma japiny dwaro en wach ngima ni pok wawinje nikech kata jatendo Azimio la umoja kano penje to kata duoko mano chiwo nyoko dwa chomre di bende gin gadiera makata ka gimedo ni bang' juma achiel ka gik mane giwacho gi okotimore to jibro doke ng'anyo tapani fwa mar doke ng'anyo ni ka ji okowinje wache ni jogi ne wakone gino duok bech ngima piny to gitamore okapar ka japiny bro yie nikech sani gima japiny en ege nyocha tichienge sonan kamoro petrol station moro Shell Mambagathi ka to nwago mbaka gi joma luoko metokni kanyo tachiel kuom gi oparo na no wino musiani no wero thumo mano wacho ni piny ni kang'iye wabiro ringe ng'wele mupenja ni to wuod bondo mitaka waringo ng'wele sani kamano obro ka yue matin nyakwara mugajwanga bro dogo Fred ka waseka yweyo weche manyena dimba lak sadek maru kinyi makone Ramogi FM wi bende kikwil ka waduogo obro somo ote masanja mag jopiny bende inyalo bedo thuolo kodwa nyakwara mugajwanga ineno nade Twak ma jatend piny Kenya nyoro ni kawe nade kaka ja Kenya ma osebedo ka luwo weche matimore Kenya ka bi opache achiel kachiel to ma en kaka wanene Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. Ene okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akonyro were, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gitienda koni, lakini wiyeto ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar mine nyalo.
Ka Jo-Kristo chung' kachiel ka giparo chier mar Jawar Yesu Kristo e Pasakani, wadhi bedo kendo wuotho kodu e nyasini ka wamedo miyo nying Nyasaye duong'. Wabo bedo kod kwaya kod wende koa kuom jower muhero, sinema kod katun manyiso sigandi Yesu kod jopuonjrene. Wabed gi kwe kod mor kod hera. Hawi maber mar Pasaka koa kuom Ramogi TV. Oh, yeah. Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ujuki, one kodi, kike baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyueyo mar shillings 100 kende. D*487*4#, mondo mi yud bima boda. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime migi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godono mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo, mana Ramogi TV. Nyakwara mgajwang ote mage jopiny bende pod bedo choponwa ka mathoth ndi kalo koda twak ma wan go kinyi maka uono maka ka wanene ka pod gipimo piny mosa. Mor gi gima tinga gi jatend piny nyotimo mondo piny Kenya odongre nyaka giketo winjruok Gachagua to owe walo. Ma John Jack Jakatito wacho kamano. Maka joma okang' manyo kaw kod ji ariyogi keto nade josiasa ma wuok Kaluma nyopod ne gilembe sirikal ma osebedo ka tiyo kod nying bolo weche ne jakom kaka yor berore e wang' sirikal manyien ni koso osim tachgi. Nyinga en Josiah Odhiambo Oduka kawuok Mombasa Mtopanga erokamano ahinya. Machielo kaendi wacho ni baba osechamo nus mkate diriyo moyangego wang' ni to kik ochak ocham mar adek. Be kik giywa ng'ich ka ose yaw sava. Ma ote mar Josi moro ka wacho ni maka jomo oyawre kare gik moko pore ga sirikal ka kare twak osebedo ka dhi nyime
kare gin senator moro mar piny josungu nyocho lemo piny Kenya ka. Okay, 1 + 1 = 2. Okapar gachiel. Liz Odhiambo Odalo ka nitiere Kisumu Nyamasaria nene kamano. Victor namora ahinya to joma nyocho yako mwandu idhi wegi koso dhi bedo nade. Okay, machielo ka wacho ni maka joma mora ahinya. Statement manyoro president ne tuomo fell short of very many things. One, high cost of living nyo duoko mana ka jofwambo nyo kete orindi maliet kod wach mar freedom of the press. Machielo iwacho ni machane en statement manyo temo bero kod wang' pinje maoko, jodolo kanyakla kod bende jodongo ma osebedo ka sunde mondo mi owuoye weche machando jo Kenya ka. Machielo ka en wacho ni maka joma kaloro kod gik manyo timore nyoro chal ka gima gigi osebedo ka timore tok katen kaka wache no. Ana yiega koduka ka wanene nikech utemo menyo kama toch mar betri 12 ok meny maruni en pa funde ni malo mokalo. Nyinge en John Odhiambo kani gwenge mag Segere Siaya e piny Korgira Sanga kocha ikona Sanga jirandi. Ochuno wundo ni nyaka medre Sanga jirandi. Okay, wayie giro kamano. Giro kamano nyakum neno wakendo kuom winjowa. Machielo kaendi Josiah Sugu kani baba dogo Nairobi ka wacho ni kwe kende ema nyalo kelo konyruok. Adori nyaru kumwacho ni kwe e ber budho ni pesa oluoro koko. Mane momiyo joketo mwandu ok nyal keto mwandu gi Kenya kama ngima. Ka jakom gi president oikore mar winjo weche mag jopiny to bende to mak mana wach mar nengo mar ngima ni josiasa ula chal ka gima josiasa dhira agenda margi mokwongo mar japiny iketo mogik. Adwano react kata wache wach mar ote mogik ni to kondiko nyinge ni chal gima wach mamulo jopiny ni wache mogik no gen ni wach mar ngima man ni malo ni ema ne nyalo chak godo Rosi. Ing'eni mana kaka senior Bonyo sewache ni inyalo yudo ni kane jogi obet mondo owuo. Tinya yudo ni maybe wach mar IBC no ema nyaka bede ni ne gilalre ma giwinjore. To moko gi nyaka bede ni ne pok gitimo ang'o giwinjre. Tinyalo kata ng'iyo body language mar William Ruto nyoro kane dhi wuoyo ni jo kata ko wacho ni no lewe jofwambo no lewe no dwo wuoyo sapar gi nuse wang'e ma jofwambe mano timo ang'o mano lewe. Mar ariyo kane ng'iyo protocol mar sirikal ka jatend piny wuoyo to ng'ama luwe jaluw bang'e onego bed ni chung' komane. Ne neno ko chung' komopogore. Manyiso ni kata gin ne gitimo ang'o gini no bagogi. Kane ing'iyo bendera mano ket adek ka William Ruto ne wuoyo, achiel ne mar jopiny, achiel ne presidential standard mar, achiel ne mar military, pilo ketoga mar East Africa. Koro manyiso ni gini kata kaka no luongo bura ni ne en gima ne rako piyo piyo mondo nyis jo Kenya ni magi ma watimo ang'o wawinjore. To kata Raila Odinga kano luongo mare no wacho maber ni saa 12 wang' adi wuoyo to no wuoyo sadi. Manyiso ni seche go koka embe no dhi obet gi joge ma jo Azimio mondo nyisgi ni koro mae kuma wachemo, mae kaka wan, kamae kaka wadhi wuoyo, kamae kaka wadhi chung'. Koro miyo king'iyo joge te, joge apanino wuoyo kata kanche gisebedo ga ka giwuoyo to ne pok giwuoyo mochopo kama koro ginyalo wacho ni gik manoket tege ne wawinjore to kamae kaka wabro timo ang'o wadhi mbele. Emomiyo neno kata Raila Odinga kano wuoyo to ni winjo ko wacho ni the irreducible minimums nyaka tim nade nyaka lo. Machiel kuomgi nche neno kanche gisechako wacho ni koro gidwa ni mondo lok chik mar political parties. Ing'eni ntiere e chik kanyo gimilongo ni party hopping. Aparo ni party hopping ni nche ntiere kaka nigi nafasi moro kanyo manyocho miyo wabunge nyocho wacho maber ni wan no yiero watu watiyo gang'owa gi sirikal. Koro sani mana kaka japenjo moro kanyo no penjo ni to jok moko manyicho koro lokre manyicho koro yanyo jakom mondo yud nafasi matiyo gi sirikal. Gibotimo nadi nikech ka dieri bura magintiere godo na chiel kuom gen loko chik mondo mi jok motimo party hopping uoge chama tapani ntiere be jomo inyore kanyo. Okay. Senior kapok adhi Fred. Igeni asewacho ni josiasa oherore kendgi. To josiasa oherore kendgi ni gino ma tuomo mna dwachgi ema gikwongo gitimo gang'o gichako godo. So nikech tij jasiasa maduong' en ombulu. To ka kiyiero
emimio mar IBC selection ni mane important mesa kanyo nikech kata kipenjo gi ndalo moko kani winjo ko penj Gachagua ni bech chak pesa diwa ndalo mane gitimo campaign to nowacha kane siling 300 sijis pesa di manyiso ni gin gi kia nikech magi jok ma gik minyiewo ma pile pile gi ok ginyiewo en samoro kodhi to dhi e duka odhi e supermarket tikawe tang card emidiyo to ok ong'e kata receipt chanda ni to gi so gin marwa gi maru ma pile pile wadhi e duka wanyiewo mkate wanyiewo to wang'e ni to mkate manya nyiewo siling 60 nyorocha kawuono sem na chopo 73 gin manok giwinji peka inano ng'anyne giwinje mbaka nikech kata otende magichieme kata kuonde magibudhe ok en gimichulo ni kitera luf to koduok ni chenji tichako dondori ni to gima nyaka chiwa luf ka to duoko na siling 180 sani koro duoke namna siling 70 kend enang manok gitim emomiyo bech ngima obed agenda maber ka jo siasa wache rumbi to ka koro gibet piny ni gigoye mbaka to ok feature ma prominent kaka mamoko ok mie pek kaka dwarore ok mie pek nikech adiera makende VOJ an nyageno ni Raila Odinga bro kone jatend piny Kenya ni oyo kwayo ti kwayo maber to pok iwacho nwa ni bech ngima bro dok nade iwacho nwa mona wacha IBC kende emomiyo wawacho ne jothurwa ni ma embaka manya josegoyo mosewinjore gino magidhi lose ma bech ngima ni bro biro mna bang'e to gima kendo nya aneno ka jatend piny Kenya wacho maber mabende wasewacho kaka waneneka ni nitie gik mang'eny ma jo Azimio yande dwaro ma bunge ema nigi teko mar timo to bunge nigi teko nikech kidwa ng'iyo bech ngima ngima sani oidho nikech ng'enyne usuru dong samoro japiny biro kawo ni nikech ong'e ni kucha ngi kwan mamalo ne nitie jafwambo gi keyo moro manyo penje penjono nikech kanyo ngi kwan mamalo mag jood bura kaachiel kod ma iwacho ni nonyiewo gi ng'ama nonyiewo jood bura pok wang'eyo pod wakia kata nonyiewo jood bura gin atiyo gi dholumo iwacho ni nonyiewo gi jakom osebedo ka wacho maber ni achiel kuom conditions mwamiyo jo Kenya kwanza ni giwe nyiewo wajumbe wa koro nyiepo ni hene makoro yeni wach nyiewo wajumbe ni dwan wago nikech mana kuyiena MCA mokro nitie ma apani na sembo mano yier gi UDM to naneno ka chieng' mane Raila Odinga ne Siaya norwak ne ogut ODM nonyiewe mondo donjo ODM koso so gik nyiewo wajumbe gi karani ni kodwan wagoye mbaka to wadwara nafas UDM ing'eni ne ntiere Azimio UDM noringo mana Azimio kose yier magine no mone kone Rosalind kodwan wago mbaka wajumbe nyiewo gi to ing'eni wan kaka wanene kama ling wayudo mang'eny wang'eji chieng' moro kane Karoli owacho ni nitie wajumbe mang'eny madhi State House gutieno to nyakwar Perez nokona ni to list ni ok imiwa nitie madonjo gotieno nitiere madonjo godiochieng' koro kudwanwa wan kaka nyenye lela to dhano mang'eny jibro andamana mang'eny but ing'eni Jay Bonyo gima poni gwanyis jinia ing'eni party iluongo ni party hopping ka nitiere kaka inyalo tiyo gi jamopogre nikech bunge nitiere ga gimiluongo ni bipartisan approach to be nitiere kaka in iwuon inyalo take decision kaka in iwuon miwache ni chama to chung kama to an conviction anyisa ni monda tim kama kata mana jomoyiera dwaro kama aparo ni mano be nitiere but nitiere moro ma in idhi wacho ni chama to noyiera to an monda kel maendeleo an awuon aparo ni an kae motimo ang'owa ema nyaka bede koro ing'eni mane maparo ni ineno ka nikech kata mane katiba ne obedo amended 2016 wach mar party hopping ni
mae gima ne nitiere nikech ineno ka system mantiere bunge en pure presidential manyiso ni ka intiere bunge ji gi tegine sirikal nitie majority gi minority waonge official opposition ma ng'ato nyalo wacho ni an koro nche antiere opposition adonje sirikal nikech ka sirikal ka matima ng'owa ema maendeleo nitie koro mane ma question biro ni sama ni dir jopiny mani yieri ni wacho ni an adhi gi chama makama unless chama ni ne na special purpose vehicle mari mana mondo jopiny oyieri kose yieri to koro itawala kaka idwari wacho ni kawuono atiyo gi jogi kiny atiyo gi jogi koro lerno ema pod onge nikech kata komachielo kochecha be ntiere jok makabro kaka gima koro timre sani ni kochecha be to wang'egi ntie mabe bro koro wuok kochecha duogo koni bro wacho ni an gima ne jogi otimoni okatima ng'o okamorgo koro aduogo koni koro chikno ema koro nyaka koro bima koro jogi nyalo comply ma wache ni chikno wacho kama tang'o momiyi ni tima ng'owa mopogre nikech kaka waendelea gi gima watimoni gidho Attorney General Muturi no wacho ni warenda political parties useless gichalo no gichalo no kaka nyawinjo kama Jawaluke wacho ni echa dol no wacho ni kigidong ni meja oken meja okay Waluke nyo wacho ni case manyoma kimar bando cha ni jo Azimio nyowe momiyo koro nyo dikucho koro chalga gima en bene ne oringo kocha nikech dwache kapo kadok kumane wacho ni tiere kumoro madwani Nyarawela onwone jothurwa ni bunge onge opposition joma nie bunge gin jo sirikal te kata sani dongwan gi jo opposition mariembo jike moro kendo chumo koka karagi we riembo jike wa emomi awachoga ni ja siasa kochunge podium to kuongi penje ni to podium ka samu obiro gi metok sirikal obiro gi askari mar sirikal to kono ni sirikal ni to kwadwa ni jatend piny ka you know wabro goye mbaka dwanu wapuonji jowa koro kwa doke gima reaction me wacho cha ni bunge ka nigi teko emomiyo ana wachoga ni chieng' mabro neno ka nitiere mujumbe mora mar Azimio motero duonde e od bura mokoni jowete sama wa discuss budget mitimo sani ni sama wa discuss finance bill ni to proposal wa kaka jo Azimio gini ni taxes gi osuru gi waduok gi uru ma waduok kama tabro kone jogi koro chungi jopiny jogi koro wacho gima japiny dwaro to kapod gi wache minerali to ka gidhi e od bura tok gigoye ktambakano e committees maginti okwa winje kata ka gikelo gigi to gin jogo magaga mbaka okukucha tok tim tijgi maduong' monego nitim nikech sama ine bunge no in gi teko nikech kikelo kata kaen e finance bill ka ethical amendments tinyalo lobby jo tikone ni in Kimani chungu Kikuyu kumia echa beche mogo cancelling praboro to ka waduoko gini piny to jogi ma jo Kikuyu bro konyore jo Isiolo bro konyore Garissa bro konyore jo Narok bro konyore wayie mondo wasir gini kata kwa wache ni en higa chiel kosuru mar gigi waduoko piny to ka koro piny wachiek ma jo piny osekeyo to wagole nikech koro wan godo mathuru aka bechodo mabro dok piny to jibro rego maber to gini wate mang'o wagolo mondo suru cha otimore mane kadi gibedi emomiyo teko mang'eny nitiere bunge katiba wane nomiyo bunge teko mang'eny emomiyo wa bunge obed mag Azimio obed mag Kenya Kwanza nyaka tigi teko momigine bunge no kar bedo ni gin kila weekend kila nafas magiyudo ka gibire interview e media ka to giwacho gigo madongo ma sirikal ok tim gigo madongo mo opposition onego benitimo to gidhi e bunge to giwach gigi so gin gi teko gi ni nyaka gi exercise gi e bunge e ka jo piny bro kaw gi ma serious kamano in fact Jay Bonyo nyagi nyis gi ni quorum moro magi tamre gacha nikech speaker mokadho Muturi ne wacho ni the law making process and third reading mar chik third reading no inyaga kwani yudo kata ji abich kata par kende manitiere ot kori wacho mana ni mano close ni ka close ni wadhi mbele close ni ka close ni wadhi mbele ntie moko masa tudorago mandalo moko kipenye ni to bunge ka ntie migawo moro milone Mzalendo majagolo ga wach kaka jilose ging'ise ni committee kache machunyi nitiere
mane gima giponde. Mar achielo, wan ji 349 duto. Koro thuolo mar loso, jomoko manyalo yudo thuolo leader of majority minority kod jood bura moko mosebudho bunge ma samoro yudo thuolo malach ahinya mar loso. Koro wan nyocha ka chaneno ka gipondo ka chaneno ka namba 2 Rikate Gachagua manchuru mochenche ne MP ma Madera. Ora wacho ni wato we wadwa ng'iye ni to no nyiso jo Kenya ngo. Eyie kacha nuwuoyo kabisa kane president mane nitiere Moi Kibaki oto. Mane mantie Hansard. Kende. To gi mara I vote yes. To gi chamo I vote no. To gi samo chamo muma mar bedo mjumbe mane manitie. Koro mae e namba 2 wa. To chikanye mono nego wacha kode ni to bunge mane ntiere higni 5. Ibiro pare gang'o? Gang'o wapare gang'o? Ero kama ibiro pare gi ling thi. Aneno ka juma mabiro abiro bede bariko ka chwi. Wacha ano ka karwangi makor ka chamo. Itingo liweti to Mr. Speaker kene. Victor wang makor ka jam. Ano wada IT gadgets ngie mapane chargi ba ngie muma ko angande. Hero kamano. Ejano kidwa ni we wacho wiya. Hero kamano. Waski kui goloko. Ni we wacho wiya. Koro Victor aparo ni waseduogo e radio kocha nikech gimado wacho nadwa ni jopinyo winji maber. Kani ng'iyo speech kata gima ne jatend piny owacho to mana kaka jowetega osewache gima ne oyie kata giwinjore e wach ne en mana wach mar kaka idhi chuog duol mar IBC kaka idhi yud commissioners mancha ne owuok ka but mamoko gi ni yudo ka onge gini king'iyo kata mana weche mag pek mar ngima weche mag CSS ka to gima dwa ne japiny ong'e maber ni kama wantiere ni wang'iyo yiero ma 2027 to ka wang'iyo yiero ma 2027 ing'iye kama jakom owuon ong'eyo ni wach mar pek mar ngimani e kidi ma en gode uku iwinja ene makasama ogole kama ene ringo makasama ogolo kama to otang'o koro miyo kotiek wach ne gi sani madine William wuoyo weche mag pering mo wach ni mai gima wadhi timo ma wach no tieki to gima Azimio nyalo dogodo kuom jopiny kendo onge koro imneno ko wacho kaje ni ponono giyudo ka lalruok kodhi maber to bang' juma achiel ji biro dokie ndara gima nyalo miyo ji dokie ndara en mana wach mar pek mar ngimane to king'iyo wach mar IBC ni ok ni kolose sani to ni jidhi State House kaka ncha ne ji wacho ni jidhi State House ket mano be jopiny pod penyo be pod wadhi ne ke nino ka obila mo okwat kichi gi mamoko gi tema juni gi ncha ne Dennis Spirit ka kala ka wuon makalo kanyo da yud pod nitie e pod gin gi chich ni samoro nitie achiel ariyo adek ni nyalo biro moso moko dwaro wach tu losone koro gima ni kama matut en ni Azimio kata jakom temo neno ni yiero madhi biro ma 2027 cha kapo nono owe William oloso gini to wadhi bedo gi Chebukati 7 temi penje ni ka koro Chebukati achiel ema notimo wa kama cha tabiriyo to koro nyalo timo wa machalo nade koro mae en conversation maber nikech mae ok en gima ing'iyo ne jakom kende to kata mana yiero mabiro kata mabiro tok 2027 biro chalo nade koro miyo mae to en mondo mi gineni yiero cha ibitae e yo manyalo bedo kare ke kapo nono commissioners gidhi gibedo Chebukati 7 to kata tiende dhi yiero dhi bedo maonge mak mana ni gima duong' kiduogi ng'iye weche gi te gima ne miyo jopiny chotoko ma chako wacho jopiny wuok oko mang'eny mokalo ka en mar pek mar ngima to jakom bende riek kenda paro ni jakom cha nowinjo advice mane wamiye ni mondo we anguro ochielre gi moe kore momiyo pek mar ngima ni en gima dhi bedo achiel kuom campaign tools 2027 ma okapar ni jakom wuon dwaro ni mondo mi nengo ngima oduog piny kata Azimio nikech nengo ngima koduogo piny to gimo dhi nyise jogi ni no nyiso ni bech mogo dhi duogo di 70 buneno koduogo okoduogo bech stima sama wawuoyi ni ndalo ariyo mano okalo
chien kacha ne wawacho no medore kawuono koro medore malich moloyo tinyalo paro ni dwe mar 12 ka jatend piny ni Mombasa dwe mar 1 nowacho ni giwacho ni bech stima dhi medore mago gik ma jogo wacha nyoro ne oling'ie kendo ne ok otuomo wachno to bech stima medore kendo go kang' mamalo ting'eyo ni samoro amora mituomo stima kata ituomo mafuta ituomo mo to bech ngima nyaka dhi malo koro bech ngima kata mane sama wantiere ni pek mar ngima dhi malo to gima timore ni mane beto dwainyo Azimio en ni ne giketo gik mang'eny dichiel kidwaro gima chalo kaka revolution kata kidwa yiengo piny tiyiero wach achiel mapek mane midhiro godo agenda mari king'iyo kata mana French Revolution e history ibiro yudo ka gima ne ntiere mapek sechego ne en mar pek mar ngima king'iyo gima nomiyo Arab Revolution obiro kochakore gi Tunisia ne en mar pek mar ngima koro pek mar ngima ni e kidi ma jakom ni godo kata ma Azimio ni godo mok ginyal gombo mondo migoli e lwetgi itemo wacho gi dho gunda luonge ni the last arsenal yes. Girgi malweny mogik yes ma ka ok imiyowa mar IBC ni to wadok kuom jopiny to gima dhi miyo jopiny biro en mar pek mar ngima omiyo jasiasa moro amora mane dhiro wach mar pek mar ngima ok nyal dwaro mondo pek mar ngima ni odok piny kuom sani mano kibiro kuom jo Azimio nitiere kama gibiro tiye gi kidino nyime ka makiomo ochalo ng'at ma nigo sigana mar ng'at ma ohadho chiemo kata nyathi mohadho chiemo to min gipoko biro koro kinde duto kobiro tineno mana ko oyugine kitimo na kama to adhi wacho ne mama gima ne timo kitimo mana kama mama gik chiemo wacho ni awachi koro hol koro mae e gima Azimio ni godo nikech mano e gima jopiny dwaro winjo kuom sani to giming'e ni gima ne nyalo miyo sirkal mar William Ruto bedo sirkal mar tama achiel en gik madhi tenore gi weche mag pek mar ngima erokamano mane ma onyalo miyo bedo sirkal mar tama achiel to mogik nyaka wapenjre ni to lessons ma walani e gini kapod ok ichenjo wachni gin ang'o nikech bang' ka ji osedhi e ndara bang' ka tiagas osedir bang' ka obila osenego jomonego bang' ka miyo moro wawito nyithindo 2 matindo kibira nyaka waduog wapenjre kaka piny kendo kaka piny mantiere gi joma liw ni to lessons kata puonjruok mwapuonjore e gini en ang'o puonjruok makwongo yudo an ayudo ni kik iywagi ahinya e liel mok mari ne waneno jok ma oluongo ni hardliners moting'o rigiji oting'o Kimani Chungwa Aaron Cheruiyot kibiro bathe koni wan gi Makau Mutua wan gi Martha Karua gi jok mamoko nitiere jok mane ywak ahinya e liel mok liendgi koro bang' ka weg liel no dhi moromo ma ng'at mane wacho ni ine minego nyathina odhi romo gi ng'at mane oneg nyathine ma giwuoyo koro unu dong' kung'iyo gi ang'iyo mano lesson number 1 lesson number 2 gini ne bedo testing opportunity ne tend Gachagua sama ne jatend piny owuok oko jatend piny chalo ng'ama nowene tong' to tong' ni ochako bukoro ochuore go kende osete ochuogo tiende tong' ni ochuogo tiende sama ne piny owacho oweyo nikech ma en gima neno oweyo jonjore koda gin jonjore koda gin jok ma ok jonjore to rwako lep jonjore manyocha ne odhi momonjo puto Uhuru Kenyatta sechego ng'ama ncha ne en jatend piny cha ne en Rigathi Gachagua e sechego seche manyocha obilo tiyo gi mbi mathoth gi teko mathoth ng'at mancha ne en pacho kae mancha ne en jatend piny ncha ne en Rigathi Gachagua koro mae nyiso wa nikech ing'e ni en namba 2 ma kuom ka gir kiragi ka gimoro de timre ni kero onge ting'e ni ng'at mabedo jatend piny kuom thuolo no en jalopne koro mae ne wang'iyo to gi kido gi gik mane wuok e dhoge ka bende onyalo bedo jatend piny abiro weni mondo iduok penjono lesson machielo machako wuok e gini no wuok kuom jotend din pacho ka jotend din pacho ka nyocha dhogi omoko nikech kuma ne gichak godo notamogi kaluwore nchane moko ne odhi otwang'o lep Azimio notwang'o sude ma blue
moko bende nja notwango lep judi koro miyo kata nja kanineno kane gidhi e opis jakom mokwongo Capitol Hill kacha to ng'ama ncha deo gi ne onge koro mai bende en lesson ni jotend dinde kinde duto kejino kata ji mang'eny nja penjo nto ole sapit ni kanye kar ko wuoye mano jatend din mar Anglican eno odhi manyolo ji ne penjo magi gin gik ma kata sama owuoyeni jopiny bende neno gi kaka wanene mi ne gipenjore jotend din mana kaka ncha wasewacho mokalo ni chumbi ruoth Yesu nogo ngero moro nto ka ndhadhu mare orumo titime nade ni koro en ikete mana piny ji nyone anyona e kaka ndhadhu mar jotend dinde no oduorumo to mae ne en gima rachie kabisa nikech asewacho ga kinde duto ni ofis maduong' moloyo ofise duto en ofis mar Nyasaye ema ka koro tek to jiringe koro paro ni gimbe ne gikwano lesson margi kanyo ng'amogik en NCIC duol mar NCIC ma wayudo ka kare lekege onge en guok magiyo to kechi koro guok kiseng'e ni dala moro nitiere guok to guogno oti le kato giyo to okonyal kai koro itima gimidwaro koro mi magi gin gik manyaka wang'e ni sama gigi timore kama to moko bende dwaro dikruok to ng'ato bende openjo kacha to luo professionals kata gi jok ma bende ne odhi kech wang'eyo jok ma samoro ne ok dwar kata kiweg magi headliners gi mane ok dwar ni mondo mi jotendwa ariyo gi orom mondo kwe obed pacho ka nikech samoro ne gineno ni ponono kwe makama odhi obetie to kamoro koro kaka ni irango gibedo matek kinde duto nyaka waket piny mbele keto piny mbele ni mano miyo joluo wuok ka kedo mondo ne giketo piny Kenya mbele kaka Senior Jay nowacho ni joluo ohero Kenya moloyo gendini mamoko erokamano inyalo medo moro kapok wadhi wach moro machielo aneno ka weche bedo mamile mile bende puonj moro achiel minyalo agode weche manyo otimore gi Jay Bonyo kod Roslyn Obala anaparo ni Fredo wacho gi te manyalo mna mede no bila taparo ni nochopo kama ne wapenjo kata obila ni to ang'o manomiyo police commissioner Hussein Ali oyudre ICC to king'iyo boxes manondikne kate taparo no bila ng'ama chung' ne obila Jafeth Kome no go tick box gote mapa hapa no kadho nikech kanyi neno ko bila nchi neno ka jofwambo nchogolo kata police mani neno ka ntiere town Nairobi kae mane gotia gas kendo gone mana ji direct modhi mogo nyaka jofwambo to kane iluwa dieri tiyudo kama ng'ama entiere Nairobi kae kendo ne ofise mantiere maka special unit mane sirikande ni mokwongo kano donjo to wacho no timang'owa ogo wito oko mar ariyo nitiere message mano orne obila makani nene jofwambo ne waketo kata nation no keto mani nyiso gi ni koro kamochopeni nikech William Ruto no wacho ni okodo winjo ni ng'ato wito ngimane no chombo kama koro nyiso gi ni signal mar police kigitimang'owa kik gitigo ma nyiso ni ka ng'ato to tindi ioro ne mana email personal email ma jatendi tinyise ni gima kama otimang'owa otimre mane kama ne koro wadhiye no chopo kama obila wuon kogolo information to kwach information mar adier ni neno kane jofwambo golo wach mar DCI mane DCI odhi mokawo pichni nyaka mano timre pinje ma oko Kongo gini higni modhi moketo kadwa nyiso jopiny ni yani magi jonjore manyocha timo demonstrations koro neno ka gigi kaka notimre nochopo nyaka kama lawlessness ne donjo nikech ng'ato ka ng'ato ne dwa nyiso ni wane ma wane sirikal wan waonge sirikal wan waluwo chik jok moko ok luwo chik koro aparo ni ka wadhi mbele jo obilo nego ng'ire nitie gimomiyo ne giwuok from National Police Force to National Police Service mondo ging'i ni to ne gin kure nikech gino wegi kama rach kabisa oweyo Kome gi tong' mokuok e wang'e oweyo gi tong' mokuok kabisa nikech no nyiso ni Kome ok en ng'at ma independent mae notemo nyise nikech king'iyo sama owuok kowacho ni jogo ok wawach ni jok mancha ne otimo timbe maricho Kisumo notimo maber kech ok wang'egi to bende kuom sani nyaka obila tim nonro kwa ng'eyo to ncha gin jong'anyo koso ncha gin joma chanade nikech ing'eyo ni jonjore bende donje gigi to sama ncha Kome wacho pichni ka odhi ogolo lakini pichni mag jok mancha ne odhi odonjo e puotho Uhuru
godiochieng alanga poko wach nyaka poko wach bende kata ng'ata achiel momaki onge ma ng'ato nigi thuolo moyang' rombo mano oke kakitayo piny nikech masiagi ma Kisumu kanyo ose mak moko nose mak moko lakini maka ka to yang' rombo ma ng'ato uso nyaka rombo ng'ato chungo gari ng'ato donjo gi rombe gari Fariyo moko 600 moko be giyang'o gibet nyaka e puodho ma giyang'o ma gichiemo Victor mano oke kakitayo piny kapok imiye senior J mano oke kakitayo piny nikech mano nyiso ni sama dhano sama raia kata jopiny osebedo maonge gi yie kuom obila nikech ing'eyo ni katiba ni waseya mabor mondo mi kata yie matin ma ji nigo kuom obila ni ne chopo kama nogikeni nikech nitiere ndalo ma kata ng'ato notimo gimarach to ok idhi kobila kiwacho na neno ka ng'ato timo gimarach nikech okuongo nyisi ni wendi the first suspect tibai ndani koro miyo magi gin gik ma nwaseweta paro ni Koome owuon odong' konenore ng'at ma wiyo moko ng'at ma kia tije nikech nochuno nikech ineno kata weche mane ndikore weche mane ntiere obok ma pacho ka ni ker kanyocha noduogo to kongo luonge State House mosomone kose somone to nyise ni gimitimo ni okrach gimitimo ni oken gima ber to kata king'iyo kaka ne gik moko tayore Victor nyoro na ayudo thuolo mar wuoyo gi achiel kuom wuod luo ma bende otenore gi sirikal ni okadwa wacho mang'eny jalo no nyisa maber ni achiel kuom gik matimore ni king'iyo tendo bila sani achiel kuom mistake mancha ne piny owacho timo tendo bila sani ogol kuom jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe mapacho ka kaito en answerable directly ne ker mai momiyo samancha ker owuok samancha jatend piny owuok oko tineno mana ka IG Koome ni gi PS Omolo kakao notes kaka secretary koro giromo gi Rigathi Gachagua to kineno kindiki kanyo wachore bende liekore ni kata mana bandits ka mantiere Pokot kuchoko sani chalo gima chunygi ng'ich nikech nitiere mutni nitiere ng'ich moro mobila oywayo kucho nikech sama ne jatend piny ka ne nitiere Nakuru to nonyiso kindiki no dhi ogo kambi kucho mo odar ofise ka obed kucho nyaka gicharom to king'iyo tineno ka ng'ich nitiere nikech kinde duto nineno ga ka Matiang'i ne wuok oko kendo kowuoyo kogir ting'eyo ni nitiere jatend migawo mar erokamano nya mapiyo piyo J Bonyo nikech ang'e ni Koome achiel ni miwuoyo kuome ni nowacho ni ok gibedo ne jatelo maromo nade in wabro mak kod bai Land Cruiser to teri watui maisha olokore nyaka jamin buche olokore nyaka judge nyaka correctional officer mago teno nyonde wiye mtu moja vitu 10 mtu moja idwa pako mjumbe ni ang'e idwa pako mjumbe ni kichwa moja degree na erokamano hapa ni mar Koome ni okadwa mer nikech ne wasewacho ni Jafet Koome king'iyo kaka loso king'iyo kaka timo gik moko to chal ng'ama pok ong'eyo tich mare mar ugai mar obila ochalo ng'ano ma no mi tich to pok obetie piny mo opare ni adiera tich matiyone ang'o madwarore tijni kech kako loso kako timo gige ok otimo gige ka ng'ano ma pod nie police force ok police service so kwayo marwa en ng'ano bedie piny sani kaka koro maandamano chung'ne okawie kata kapo ni en juma achiel to bendo dhi oyue to kumo yueye no osomie ni to tija mar ogai mar obila ni chik wacho nang'o tija mar ogai mar obila ni idwa na tim gang'o mondo atime maber apani juma achiel ni en nafas malach mar mondo obed piny osom ong'e makapo ni maandamano duogo to ng'e gima tij ogai mar obila en to ng'e gima chik bende wacho kaluwore gi weche mag maandamano kichene mano nyayo maandamano ni kao mana Koome gi kaka ne gi handle gini to maandamano dine ok ochopo kama gike koro gine mafuta mane giolo to gikia ni kugana kaka nwawacho ni opuko lingi e pige king'iyo gima nomiyo maandamano ni succeed to strategy mane sirikal otiyo godo kuom dil gi jakom nikech mae siasa makoro ng'eyo mae kama koro tugie koro ineno kaka no pisore ma jogi rite kaka nowacho ni inno ka gin giweni en Serena to dhi wuok gi kangemi to bilo dhi okaw jog mang'eny mit mar gino bende en neno kako bilo choto oko
chot mar obila no nikech obila mano omiyo gini bedo holiday nikech obila ma wacho ka giloro CBD giloro CBD town dhi njawre obila kendo solo kuor kuom ji koro giloro gine koro giloro lora gi gine koro rakruok no ema miyo ng'anyo bedo ng'anyo koro aparo ni mana kaka senior Jeyo wache ni jok samoro komi ko kuinjo to joma winje jowa ma winjo wa mane obila kicho ng'en joma winjo wa ng'eny mondo dhi owachne ni gima kamae nyako ng'i kaka orange yo makare nikech kinde duto ka ok ochuni to kitime ang'o to kiwuoyo nikech no wuoyo tiene ncho badhe kamano ahinya ar gima nya konyo kacha malich ahinya ni teko mar ng'anyo ni nyalo miyo sirikal mochung' kar tiende gi chung' moridore nyalo buogo sirikal matimie gimoro manyonyuolo gima koro nyawane no nyoro ni nyakwara Mugajwa mopogore kod mano jatend Azimio la Umoja nodiero gik moko ma ogombo ni nyaka to tim penjo ma oganda penjore ni to ka obedo ni jatend piny Kenya nokutumo weche gi aching' nyoro e twak mare mokwongo jakom wacho no miye juma achiel kende to kamoro nyando nyalo dok e wang'e kendo Jeibonyo mae gima jopiny sekni kendo temo ng'eyo tiende malong'o jakom ochiwo ndalo juma achiel kende ni ka ok otimore nyalo dok e wang'e mokwongo VOJ nyamera Linda Ogutu ma bende jafwambo wadwa ukoni kwa ka to en gi kamoro odwa dhi uso nwa mandas siling 40 koro rozinge ni koro mano wadwa chamo mandas pile wadwa chamo mandas pile nyaka juma ni rum ero kamano VOJ mana kake wasetume mbele kacha ni dwaro manyocha jo Azimio golo ng'eny gi jatend piny okotuomo to mana kaka jo Azimio bende wacho ni kadwachi gi moko gi bende ok otigo kendo ok obede lo kumidhi goe mbakane to gibro dok e ng'anyo an kaka nene en ni buche makoro idwa dhi losa put matindo tindo mang'eny nikech ok inyal kawo bura achiel ni madwa ng'iyo gigi so kaka nene en ni bro bedie buche matindo tindo mang'eny ma jomoko ng'iyo bech ngima jomoko dwa ng'iyo weche ya osava jomoko bro ng'iyo weche Cherera Fomano jakom wacho ni nyaka duoke tich kande ibro bedie ga put matindo tindo ma bro ng'iyo ni to weche gi gikone to watimo gi nang'o nikech no se yaw dhot mar gombaka no se yaw dhot mar ji mondo bed piny en ni koro jo Azimio to gi jo Kenya Kwanza nyaka tigi nafasni mar ng'iyo ni to gongo to kata gi moko mathoth manie Kenya ka emasani timore manoko goe mbakano nikech kata king'iyo weche mag somo VOJ nitiere sikunde masani jo junior secondary school ma nyithindo nodhi to pod nigi japuonj achiel tame dhi karumo nyithindo pok oneno kata textbook so an kaka nene en ni ma nafas moyawni obedie nafas ma bed ni jo Azimio ohero Kenya kaka paro ni gihero Kenya ni giti kode mondo goe mbaka gik mathoth mar ariyo agombo ni kiko bedie abeda ni en mbaka mar jo siasa obedie gimiluongo ni bro chope gimiluongo ni National Dialogue Conference miluongo jo piny te to jo piny bet piny to koro koni Kenya wani to dwa ni dhi kanye obed galamoro mar poro wach galamoro mar poro wach makata ko bedo ni koro ji dhi e county ka county tikoni county ma Kisumo gi Siaya gi Homa Bay gi Migori waradi uru Kisumo tarik makama dogi ma e BBI machielo cha VOJ okibeda beda mo kitie kama kelo ineno to ji goe mbaka nikech nafas mokoro yawne ni jotelo gi ni jo Azimio gi jo Kenya Kwanza dwa bet piny mondo losi kik wakawe no bet mna nafas mar wacho gik IBC kende obed nafas no makoro wadwa timo gima kisungu luongo ni Kenya will have to press a reset button nikech samo wachuok kako oganda twakoni oyo kama wantie ni rach twa bet piny twang'iyo twakoni mbolea makoro miyo jopurni tang'o gang'o maditimo mondo mbolea ni ochop ne jopur tema e piny Kenya ka kodhi makoro sirikal golone kodhi ni ang'o gang'o manyaka tim mondo yudie ni kodhi ni ji oyude te jopuonj mag JSS ang'o gang'o mondo ayude ni sikunde duto kata kapo ni indiko ji to jopuonj
kamoro amora ma ginti ondik gi mang'eny mondo jopuonj nyithindo masomo JSS grade mar 7 oyudie nafas mar bedo gi jopuonj obed galamoro margo to kata ka nitie chike manyaka loki to chike go bende wagoye mbaka to wang'e adiera chike gi koloki to bro konyowa kaka oganda kik obed chike midwa loki ni bro konyo na joma nie siasa kende so kaka nene en ni dhot moyaw kata bed mna ni jo Azimio wacho ni tok jumachiel ka gik mayande gidwarogo okotimore to gidoke ng'anyo to e kind jumachiel ni gidhi kanyo gi paro ni ma en nafas mwadwa yudo mondo jo Kenya obed piny ogo mbaka mondo ber kata rach manitie wang'i twalosi twakoni oyo ka rach ka ber to mabeyo gi wakaw twanyuond kanyakla twadhi godo mbele kako ganda erokamano kapok amiyo Rosie thuolo kod Fred director mar ng'isa ni oseikore ka dipo ni nyoki winjo kaka jakom nyolo sonyoro kada migosi Raila Odinga nyolo sonyoro gik moko ma odwaro ne kabeto tim kama kaka jakom nyo tielo mokuom weche ma Azimio ochung'ne winja neno. You have raised the key issues that we face as a country, including the electoral injustice, the cost of living, the legitimacy of the IBC, the opening of the server for a forensic audit, the savage attacks on media and innocent civilians by the police, and the viability of our democracy, including buying off of members of parliament. We have said that members of parliament, once elected in political parties, must carry that mandate for the rest of the life of that parliament. Rosie, magi gin mokuom weche mane jakom nyo diero weche buora achiel kuom weche mamulo kaka jofwambo keyo be nyawinjo kanyo kuom mulo ndi weche gi duto bende nyalo moko mach ndala beriyo emochiwo ne jatend piny Kenya Dr. William Ruto nyalo nikech mana kaka wasebet kwa wachi neno ka wateko wuoyo ka wawacho wach mar pek mar ngima mano gima oinyo jo Kenya tete momineno kata kanchi wawacho kato nowacho ni ng'anyo ni bro take a life of its own nikech jo Kenya te nitiere kaka winjo pek kawuono kana nyeo stima kinyeo mar 2,000 kiyudo token mar token prauchiel gariyo mamano nok timrega mano nyisa ni yani piny olokore sani kidhi ng'iyo kata mafuta en pesa di ka an ng'ama no dhi gotong kata ng'ama no dhi puro tichulo ng'ato 100 to mogo wuon ten pesa di mogo sani en 230 koro kata kimiye nyiso ni nyako bio pur ni ndala 2 kata 3 eko nyiewe ang'owa e mogo no koro yudo kam pek mar ngima ni kata de gibed nade en gima duong' ma jo Kenya te dwani mondo tim ang'owa oloki nikech kapa ni nitie sama kidhi supermarket penjo ni gocho ne jo Kenya kwanza bech mogo mar Kenya kwanza en kama to in ja Azimio bech mogo en kama onge ji te winjo pek no mar ariyo wach mar jofwambo taparo ni ne wasemule matin kama kendo wadhi doye matuk mbele ka aparo ni en gima osebedo matek nikech wang' ne aparo ni jofwambo oinjo mateke kabisa nikech ng'anyo osebet mang'eny e Kenya ka to kaparo no osebet kaka wang'ni ne jofwambo ogo kane tiyo tijgi kendo ni neno kantiere kata wajumbe moko mawacho ni gima notimre no ber kabisa kendo nyaka wajumbe mabene gin jofwambo ni nikech mana koro yudo ka ine sirikal koro ka ine sirikal tiumo wang'i tiwacho niya ogore to dhi maparo ni mano kaka nonego bed koro kane jo Azimio ng'iyo gik makama machielo gima wacho mar demokrasi no nikech wacho ni democracy thrive kanitiere freedom of press kanitiere a vibrant government and opposition to mane mwinjo ka jo Azimio wacho ni nitiere kaka inyio jogi to sirikani kano donjo no wacho mabe ni wadwaro opposition ma strong manyalo ng'iyo gik ma sirikal timo mondo giwach ni kae gik mutimo gi ok ber onego beni loko kama temwinjo ka jo Azimio wacho ni samunyio jowago then koro mano be bunge kacha mondo mi wayud dhok manyalo wacho ni gik makama richo kata ok richo onge nikech koro jite ni mana side cha dwaro mana ni mondo ng'ata mawuoyo to timo ang'o wacho gima moro sirikal machielo en wach mar savani
Ineno ka jo Azimio osebet ka wuoyo wach sawa kata nyoro kani winjo jatelo William Ruto nowacho ni jo IBC no osewacho ng'ama no yombo doho noseng'ado koro wang'i mbele to jo Azimio tinjo kawacho ni mondo electoral justice obede Kenya ka sava nyako yawne jopiny mondo jopiny otim ang'owa ong'e nang'o matimre koro magi ananeno ka mana kaka giwacho ni ka gigi okolosi e juma magichiwono to kendo jibro tim ang'owa bro mana yudre e ng'anyo taparo ni kadhi mbele kaka ne giyawo channels ma owacho ni channels majikia kaka giwuoyo no taparo ni okane kambele kachicha weche bro bedo matek nikech ungeni ka giyawo channel to gisegolo jok manche wacho ni ok nyal timore to mane kaka timre kata handshake onge ng'ama ne ng'e ni handshake nya timore to no timore erokamano Fred mana mapiyo piyo kadipo ni gigi ok otimore kaka jakom nyo talo ni kidek moko mach mar ng'anyo kor mapek ndiko so dhi bedo nade gine luore kitemo somo mabor kata morange kang'iye to oluore e winjruok kata kido mar kit winjruok kata bedo piny mantiere kind jotelo ariyo joma nigo ungu mar gini gen jatend piny William Ruto to kod Raila Odinga ma en jatend Azimio kaka remb gi tudore kata kaka winjruok mantiere iluongo ni goodwill mane kindgi nikech jomodong ka to jomurbul koro jomurbul nyalo muro bul ma bul ochiek lakini ng'ama go bul ema koro ang' luore ni to ng'e go bul kata ok ong'e go bul nikech gima timore kae Victor ntiere jomurbul gi ing'eni uncha wawuok e sirikal mancha ntiere gi handshake koro ntiere nyawawa mar handshake cha pod entiere kon luasi pod oriwni koro ntiere jok ma samoro luor ni ponono gini odhi handshake way to nyawawa cha pod gin gi luor ni gini nyalo gwetho gi oko magol gi kama ne gintiere kama ne gichiegni tieni olemo mane giseyudo nyalo dhi koro jogi bende kedo matek mondo mi ginyona kama ginyono ni koro magi jok manyalo miyo winjruok kata lalruok ma kama biro bedo matek mar ariyo en ni Victor kidhi nyombo idhi manyo nyadendi ma ruoth ochwe maber kaka koro nyar mwalimu kama to nyaka an example ranyisi wachiwo mana mantie machiegni nikech mane ma jopiny neno gi wang'e jopiny neno gi wang'e ni wang'a konya erokamano koro nyaki bed samidhi nyombo tibedo gi jok ma jomin wach mabeyo manyalo mino wach makato bed mana nyako ma samoro tiende beto ginene okoriere maber to gibi jogi nyoma nyarwa ni tiende ber kabisa kendo wadwaro mana dhok mang'eny koro gine nie kind jomin wach ka jomin wach ma Azimio biro kelo gi gima Kenya Kwanza biro kelo nyaka ka gin jok ma hardliners to samoro gini nyalo thalo pi kata kume nyalo mokerot ma gichak gidogi ni neno kinde mane wantiere gi dul mar Orengo gi Kiraitu ka ne bedo matek ma gichak giwuok oko koro ji go simu ka ging'iyo kaka dhi koro miyo jok moket kaegi kech wang'eyo Azimio wantiere jok machalo Junet Mohamed gini ma jakom ohero sama jatiyogo mathoth gi jok mamoko ma bende ne kae koro jogi biro luwo to gin jok machana nekech jamin wach ni bende nyalo usi samoro nitere to kawo mare koro en kare kucho joko chako dio kawe ma jogo nyise na in koro gini gaga mandem isetieko gi mari ochalo okil samoro bende nyalo tudore gi jang'ad wang'e gi judge monyor case monyon case ma wacho ni in wach lo picha gicho in case no loyi to kare case to koloyi okil no kidi ni manonye erokamano mopogore kod mano nyakol mga jwang ng'eni wach mane wasetuomo en paro osebedo ka nitie ni sirikal mar Kenya Kwanza osebedo ka kedo kod jofwambo gi ute mag fwambo achien ka kaloro kod ng'anyo mano bedo chieng' tich ang'wen mane jofwambo buora no oyudo hinyruok marach mokalo kendo piny gi ma osebedo ka ng'udho migepe mopogore opogore ma ochung'ne kedo ne tero mag jofwambo gi keyo kendo kelo lwasi maber kokalo kuom aput margi tinende nyogolo ote margi mochwiny kama kaka weche ne obedo ka jatend piny Kenya jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod jotend migepe ne oloso kata mosoko wang' ute mag fwambo gi jofwambo gi keyo unyanena umekuwa na panelists wanasema sasa wamefika Kangemi, what do you think about that? Sasa wamefika Kibera, what do you think about that? Sasa wamefika, there's a stone being thrown,
Oh, this is... Are you a pundit for anarchy? Are you a commentator for anarchy? The same way you are writing and glorifying violence and then trying to play victim, the people of Kenya will once more ignore you. Watu ya media, poleni sana. Mujaribu 2027 na hiyo mzeenu. Mo karna wacho mokuongo mari Rigathi Gachagua wacho kuom jofwambo gi keyo kata ute mag fwambo. Wach malich miwuoro. NCM bang CM. Victor, onge gima tek e pinywa muolo kaka kaloso kuom Rigathi Gachagua. Tachako mana kodi ka bende en achiel kuom gik maneno, en achiel kuom gik matek nikech da gombo ni ma eme chakie gi simi. Donge ni yuak nyathi ati ko yuak mokwayo kore mi wembe koro mundo ngadi ngada. En gima tek nikech Rigathi Gachagua kidwa wuoyo kuome to ichwaki sitoche bo nikech ikuongo ing'iyo no wuoyo ka DC. Ting'iyo record mare ka DC ne chalo nade. Gi gik motimo. Koro wuoyo kuome tek. Makmana ni Dio kano chako Dio mobire gigi nekech pod en gi mentality mar Dio cha. Koro king'iyo kata mana kaka ne thuolo mano wene mana kaka ni winjo wach mane jatend piny owuok tie mana matin. Tineno ka piny ne oliel, piny odwa rumo. Koro loso kuom Rigathi Gachagua tek. Mak mana ni gima wanyalo wacho. Atimo mos kuom chwanyi. Okan kenda. Koro king'iyo pod ok ong'eyo ni ratiro kinde duto iwacho ne article 34. Moting'o ratiro mar jofwambo pachoka. Mano osesomne to gini ok donjne. Koro kaka gini donjne tek. Gini tek. Makmana ni gima ncha notimore mineno odiochieng' alanga macha ncha ne janjore. Okapani macho en obila lakini aparo ni obila ma samoro wiye samoro moko matin. Manyalo wuok kendo kao gari mancha ne oting'o jofwambo mineno kotoyo kiyo mare motomo kao tiegas mochako goye e gari no. To king'iyo hinyruok mancha jofwambo ne obedo godo pacho ka kendo aparo na achiel kuom gik momiyo gini no ketho lwasi ne tend piny Kenya en kedo mane gikedo godo gi jofwambo ket nyaka riwruoge kata stations mag piny mangima kaka Al Jazeera gi mamoko no nyiso kama pod wantiere kaka wan piny. To kuom Mudavadi taparo ni king'iyo Mudavadi onge gimoro amora ma Mudavadi osekedo ne piny mamwalo ka nyaka ne piny chakre. Ena ng'at mantie ng'isa kata odiochieng' achiel minyalo wacho ni ma en gima Mudavadi okedo ne kata mana i katiba ni kata ka koro iwacho gik ma katiba gi gik ma jo Kenya osebiro mogike. Nyisa kamoro achiel mibiro yudo nying Mudavadi. Goldenberg. Kan en waziri mar fedha weche no luoro migape. Bas to kichaki biro gi weche mag kama ne okawo kama onego beni jomo osedhi yueyo wacho nang'o ne jok mane osenino Karlimbo koro Karlimbo kai bende notemo matek mochako yudo iwacho ga ni mondo jogo yue gi kwe to notemo matek mondo jogo ok yue gi kwe donge no puodhe te gi bigip mag sirikal siepa mano msalaba kunya timo article 34 chal ga gima Rigathi Gachagua okwinji kaka Fred wacho. Ayie gi Fred aparo ni an gima pod adoke ni aparo ni kaka jalup jatelo Rigathi Gachagua poko understand office ma intiere apa ni podogo siasa maja gwencha ndika ko mondo go kinyi kako neno mondo go kinyi na aparo ni podogo siasa mar MP mar kaka kineno ka jafwambo kosoni tichime matin igoya gwatin to gima wiye wil godo ni office ma koro entiere ko wuoyo to nigi mo wait kaka no nya wuoyo ndalo manene mujumbe cha kora paro ni mane gimo nego be no ng'iyo mokwongo ni to an kawen kech kata iseneno interviews mosemiyo jofwambo osiko konyiso jofwambo ni un jok moriambo kabisa kendo noriambo be an pokaluongo wuche na une mubire an okaluongo ana wuoyo gi jo Kenya direct nikech an honest man koro mane gima nikech kata nyocha kanyocha wuoyo no wacho ni jofwambo chad gi kaka gin jo Azimio ka wach makamano nyalo wuok e do namba 2 mar piny ok en gima ben nikech jofwambo
wan pile pile wan ga jok ma wacho kaka en ok wawach kata sani madebe ni Raila wacho kama to wan wabro mna wacho kako wacho no ka William Ruto wacho kama wan wabro mna wacho kako wacho no gimo nyalo mana dhi mbele en mana no nyapenjo jolony ni to kaka giwuoyo no e kako nego giwuo to ka en gima giwacho mo kadieri to watimo gima nchi neno kwa timo mano watimo ni fact checking Gachagua mondo miko wacho miriambo kama tinyise na dieri en kama kochako wacho kama to anyise na dieri en kama manyiso ni mane gimosebet ka ok gimor godo mani neno ka koro giwuok nyaka social media ma jogi go koro yanyo nyaka jo fuambo makata wan kama ne watie ni neno kane gi single out NTV kendo ne giwacho ni editors mag NTV okosomo tiyo bidding mar sirikal koro ingeni ko chopo kanyo tiyudo kadieri jogi okapa ni giselony ni wane chik manyien mano miyo wa rights mana kaka ngata wan gi right of expression wan gi right of freedom of press wan gi right to access to information mono go benigi miyowa kata ni neno nyoro ne William Ruto wacho maber niya wan wabro miyo uhuru mar yudo kakutiyo the right mar media obro guarantee katu wacho gik mok wadwar katu wacho mwadwaro to mano ema entity erokamano sine je ibonyo ang'e ni un kaka jochung weche un ga put maru mar KEJ ma President Churchill niye kod kweth mag oganda mamoko wach malit ndipodi jaote pod dogo mana lero nyawinjo ka rigidhi oriambo matek kanisa ko wacho ni msikiti mane bathe moro no wangi kanisa mane okethi Kibra ni ne okwa menyo kaka odfuamo ne omenyo man Northlands Farm kende tene chuny altar kanisa 40 Geni ana wacho gani mar jodolo to kadwa losi ema no setieko wacho so VOJ ingeni tijwa mar fuambo ne awacho ga pile kendo lero ne jothurwa ni wan watiyo tich lojo pinya nitiero gimoro miluongo ni public interest to e media oka e public interest no em gima wang'eyo katu berni katu rachni asta tiego ga kawacho ni pach jandiko opogore gi mar jasomo so gik ma jalup jatend piny wacho no kwatimgo mago mna pache japiny tonge maber inyalo paro ka ji ka Mohamed Ali osiepna temo korogo korgi ni jofuambo ok tim maber to nyarawela ni no make mna gi kamarach mokone ni wang'ei kendo wang'ei gigo mane temo ke jafuambo wadwa koro kikigo kori ahinya nikech wang'ei tijwa mar fuambo ni oyot kisungu luongo ni obedie mayot gimiluongo ni boogeyman makasamo kitim tiji maber tidwaro ng'ama idwa keto ne weche no moni tich to wana kori biro ka ji mang'eny wacho ni jofuambo ok tim jofuambo matimo kama jofuambe manyayo kama nikech tijgi otamogi koro giyudo ni tijwa mar fuambo ni ema yot kawe gik moko tibiwo negi ni joge matimo ang'o joge mathira wang'iyogo erokamano osetimre higni mang'eny tok bimono adhi mbele apani kani neno ote manyo gol gi Kenya Media Sector Working Group manyarawela ni bende nitiere nyewa wacho maber gigo mawang'eyo nyewa wacho maber kaka pod wadwa dhi mbele gi tijwani to nyewa wacho gi offices mwang'e ni temo thiro tij wa mar fuambo ni adiera makende en ni kweth mar Kenya Kwanza pod ni mirima nikech gineno ka gima jofuambo e kampen mokalo nyono chung nyakonchiel to mano bende mna pachgi ok wanyal tamo lakini tijwa mar fuambo ni king'iyo katiba mar Kenya articles karibu 3 mamiyo wateko to gi chir to gi mbi mar tich so ok wabidok chien bende ok wabi ng'wony ne ng'ato wabro dhi mbele wabro medo tiyo tijwa to maduong'ie mokalo ka ok obadhi tilose ka ok obadhi tilose nang'o Fred wach mari mogik aneno ka sa omayo wang'wa ka mbakoromo biro wach mogik pod tenore mana gi wach mar fuambo Victor jofuambo no konyo pacho ka kendo kineno igo jofuambo gi kite kamano
to tiende ni nitiere gik mang'eny ma samoro dine otimore ma kana jofwambo ne ni kanyo. Dinja onge jofwambo gi live coverage miluongo ni wall to wall, kama ginitiere samoro nitiere maricho mobila dine otimo to ne giluor ni gidhi timo gigi tineno. Koro omiyo wakwayo jopiny bende mondo mi kineno jofwambo to kik ine jafwambo ka jawasiki. Kik ine ane sama otango gik maber kende ema mondi morie kode. Jofwambo nie tich. Omiyo ne jogo ma chalo Rigathi Gachagua, ma chalo Mudavadi, jofwambo tiyo tijgi to bende onge ng'ama wabiro kwayo ng'uono. Wabiro medo tiye nikech mano tich mwatiyo e lo jopiny, to mano bende tich moseyangore ni mondo mi wati. Koro wabiro medo tiye moloyo kata kaka wasetiye. Erokamano. Sine Jay Bonyo, wach mari mogik. Avyo Jay, wache to kendo adwa nuoye. Nafas kata dhot makoro yao. Ni jatend piny Kenya Gugai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Oyie ni gibro bet piny kata gibro yiero joditoge mondo bed piny ogombaka. An kwayo mara ni ging'iye gini ka nafas mar Kenya, ok nafas margi ji ariyo kaka josiasa. Gini obed mano madhi gombaka magero Kenya. Mar ariyo, adwa kwayo Gugai mar Azimio la Umoja One Kenya. Nochopo sama koro jogo modwa oro mondo dhi obed piny gi tim mar Kenya Kwanza, obedie jogo ma pachgi lew. Obedie jogo magi chunyegi gihero gigo ma Raila Amolo Odinga dwa timo ne Kenya. Gibedie jogo ma kama Raila Amolo Odinga obetie to ging'e ni Raila ohero Kenya to dwaro maber ne Kenya. Ma ka gidhie buchego, ka gidhie romogo, to pachgi gitimo gino ma Raila Amolo Odinga osega gombo timo ne Kenya. Be thuolo nitie da penjo moro, abro matino gi kidi. Nyarawila lumnwa chenro kawuono. Mabiro. Amba kama senior weno ni jok ma Raila dwa keto kata jok ma William Ruto dhi keto mondo gine magibed representatives magi e cause magidhi bedo godogi. Nyaka gibed jok masoba, nyaka gibed jok maketo Kenya mokwongo, nyaka gibed jok ma gima gibro miyo wano bro gibet gima gero Kenya to gima pogowa. To katieko ten wach ma jofwambo, kani neno bura mane golo nyoro, gimoro achiel ne wacho ni jowa manyocha ohinyore nyaka sirikal chul bima margi. Jowa manche gik gi okethore nyaka sirikal chul kameras manyocha omagi. Nikech mane ka koro chieng' ma gibro tiyo to bila bro luoro gik ma gitimo. Nikech gik manche gitimo ka ging'eng'e jofwambo kaka ng'ata. Koro miyo sani nyaka gichung' to mae to dhine PS marwa. Nikech ang'e ni obro winjowa rei. Mondo ng'i ni jofwambo e jok maber kabisa, nikech jofwambo wacho ga ni any good news, any bad news is news. Onego ging'i kamano. Kik ging'iye ni ka jafwambo timo gima to koro wacho ni ma temowa wabro dhine. Mano ke kaka gik moko timre. En kaka i protect jofwambo e kaka be build democracy. Te kaka konyo sirikal mabitiye. Erokamano. Mana kamano nyakoro mwajwang' wang'eni wasehadho sandi, kata kamano geno mar maduong' en nitie mang'eny mikwanyo kawuono manyalo konyi e ngimani. Gima duong' ahinya en jolony wacho ni wuoth mar ondamo pieche gi wiye chako mana gondamo achiel. Wamiuru thuolo jodito manyo osego bargi piny momonyo nyadhi margi moyo keto Kenya mbele. Wanaket wang'wa kendo wanameny ni weche gi duto te matimore man mbele mar mesa kachiel kod mane tok pasia duto, nikech tijwa en mi wach moro matut. Ka kamano nyakoro mwajwang' jaote ogolero joduone riek nowacho kamano. Riti makawuono bedo kod odiochieng' maber. Nyinga en Victorino Makajima, eno producer marwa Ken Muoka moro ma entiere bed mana kod kinde maber. Bed wakwayo ne chang mapiyo ne jafwambo gi keyo marwa Dismas na Biswa kachiel kod mamoko bende mano ohinyore e kinde mar miyo japiny bedo gi ng'eyo weche mang'anyo mantimore kode te mag piny Kenya mangima.